nang'o kaluwore ni nyaka sani oseyaw portal mano kata mbui kama bende jopuonjrego manitiere e grade 6 madhi timo penj margi mano e giko mar higani onego bed ni giyiero skundego monego bed ni gidhi riwore godo e grade mar 7. Akawa chako kod kanyo yiero mar skundegi onego bed ni itimo gi e nade to ng'ama onego bed ni nyithindogi e yiero skunde kaluwore ni nyathi mantiere klas 6 pod en nyathi matin kata ponono pache pok otegno maber. Erokamano ahinya Joyce. Jawinjowa upenjo kanyo to abiro duoke. Jonyuol man gi nyithindo e grade 6 nyaka ng'e ni kaka Joyce owacho ni portal mar jo Ministry of Education oseyaw kanyo ma ibo dwaro ni jonyuol ka giriwre gi jopuonj mapuonjo nyithindwagi obed gi paro achiel mondo gidhi giyier skunde ma nyithindwa biro dhi e junior secondary schools. Kose yawe kamacha dwaro chal kama. Gibo migi thuolo mar yiero national schools 2. Ibo migi thuolo mar yiero gima waluongo ni regional schools 2. Regional schools gin skunde mane wanyalo wacho ni nyalo yudo within what you gima waluongo ni province cha. Kendo ibo migi thuolo mar yiero county schools 2. Skunde 2 man e county ma jiodakie. Ibo migi thuolo mar yiero sub county schools 2. Kwa wuoyo kuom sub county en school moro mane igweng'. En school moro ma king'iyo kumidakie gi kuma school no nitie inyalo nene kata nyathi ma nyalo chope mayot ahinya. Kendo ibo migi thuolo bende mar yiero skunde 2 mag private schools. Koro gimomiyo nyaka jonyuol man gi nyithindo e klas 6 iyudo mana kaka Joyce owacho ni nyithindo gi pod tin. Nyithindo gi pod dwaro mondo mak lwetgi. Koro janyuol ka riwre gi japuonj maduong' e skundno nyaka riw pachgi mondo ging'e ni nyathini en nyathi machal nadi mondo konye yiero kaluwore gi nyalo mare. Koro yiero ni nikech CBC en gima nyien. Ok adwa wacho ni janyuol samoro jonyuol matin sana mabiro bedo gi nyalo mar timo yiero ni kendgi. But gima ber kendo gima owinjore en ni jonyuol mag nyithindo mane grade 6 odhi e skul. Nitie jopuonje moseik makonyo jonyuol mondo owinj kaka yiero ni dhi mbele. Dhi e skul mondo une ni yiero ni otimre yo makare. Jawinjo wacho ni to nyithindwa gi pod tin. Ginyalo dhi e skunde maboyo kose nyaka gibed e skunde machiegni. Mane momiyo dhi e skul no ber. Nikech kwa dhi e skul to janyuol kaachiel gi japuonj biro riwre paro. To biro wacho ni mae to dwa tin ahinya kendo en gi nyawo ka gi kama omiyo ka watere skul mabor to samolo en kar dhi somo to dhi bedo gi buok. Omiyo somo be nyalo timre nade nyalo chachni. To nitie nyathi matin lakini ineno ka orikni. Nyathino nyalo en all weather. En nyathi manyalo survive kamoro amora. Emomiyo paro ma janyuol nyathi gi japuonj nyaka riwre e wach mar yiero skulni. Portal oseyaw moting'o skunde kaka sewacho no to wan gi skunde 10,000 gi 487 mag junior secondary schools. To kanyo ting'o both private kaachiel nyaka skunde mag ji giwegi kaachiel gi skunde mag sirikal. To kendo gima nyaka wang'e ni ka watimo yiero for example ka yiero private school tiende ni kata doko ni somo en nono to ka adhi yiero private school to nyaka ng'e ni nyathina ka koro wuok e primary ka kodhi e junior secondary sirikal ok bi chulo ne school fees. In ma ibiro chulo ne. Koro miyo nyaka wabed gi paro kaachiel gi jogo molony e weche mag somo to at the level ma wantie kuonde mwadake to gin jopuonj kaachiel gi jopuonje madongo manie skundego. To ponono wayudo ni nitiere jonyuol moko kaluwore ni gini itime e yor mbui. Idhi ponono kintiere kod simbi mar ong'we yamo inyalo time e yor simu kata inyalo tiyo kod kompyuta mari kata inyalo dhi e cyber. Ng'e ni joma thoth thoro dhi e cyber mar mondo mi okonygi e yiero skunde makama. To iyudo ni nitiere gwenge moko ma ponono kata nitiere jonyuol moko ma gikia chenro ma kaka onego bed ni gitimo. Gino onego bed ni gimanyo kony kanye. Kata ka nyathi openje ni koro mama kata baba ayier skul ma to ng'isi ni anakia. Mago tikonyo nang'o? Emomiyo Joyce adwa duoko mana wach ni kuma golecha. Ni atamalo ma jonyuol molony mong'eyo weche mag CBC gi
tin kabisa. To kata mana joko en gima nyien. Koro gima nyien ni nitie jokanyo. To jokanyo gi gin jopuonj ma oseyaw wang'gi kendo osewuok kodgi malach. Osetergi e tiegruok mopogore opogore kaka nyithindo ripo timre nade, nyithindo ripo yier. Koro an gima nyalo wacho en ni janyuol kik kwam ka japuonj nyithindo penji ni yawa tayiero skul mane makapaya. Dhi skul, kidhi skul ibiro yudo kony. Nikech inyalo neno kata mana jogo mane yiero skunde klas 8. Ni yudo ka jomoko samoro ne miss skunde nikech giyiero marach. Samoro yiero skul ohingo nyalo ne. To nitie skul moro kacha moromo kode to ok notimre nade, ok noyiere. Koro nikech sama koro itimo placement ma iketo nyithindo skunde to bae mana nikech ok ni onge nyalo, bae nikech ni kar yiero ne chano ko bedo guided. Koro wach man go gi jonyuol ni sani nikech portal oseyaw chakre sani nyaka tarik 30 mar dwe ni, gima ber ni wamaka paya wadhi e skul mondo omak lwetwa kaka wanyalo ensure ni nyithindwa otimo yiero maber. Jopuonj ni gi rieko kendo gin gi ng'eyo gin gi ng'eyo maber mabro konyo. Tang'eyo ni yiero makamae, yiero ni mabende timore sani mano mar jopuonjre madhi e klas mawuok e grade 6 kadhi e grade 7 mano mag junior secondary school. Iwacho ni yiero makamae ochal kod mano mar yiero mar jopuonjre motimo KCPE ka gidhi e skundego mag secondary, mano ka koro mago jomotimo class 8 madhi e form 1. Kata kamano gino mabende ang'e ni ponono nyalo bedo ni chocho par ni ka jopuonjrego matimo class 8 mano ma higa ni ponono e kinde magi yiero skunde magi dhiye, thoth ji ng'iyo kako sebedo ka otime penj kaluwore kod marks mosebedo koyudo. Ponono ka nitiere japuonjre mosebedo ka yudo marks 400 kadhi malo, onyalo wacho ni anto kaluwore tok timo penj mano mar class 8 anyalo luware skundego mag national, onyalo yiero kata skundego mag national. Nitiere moko ma ponono ok tim maber, en bong'eyo skul monego bedni odhiye. To ka wang'iyo mano mar jo grade 6 gi, gin e kinde ma giyiero skunde onego bedni ging'iyo ang'o? Kaluwore ni sani chenro manyien mar somo ni mar CBC ok oketo maino mare e wechegi mag marks ma nyathi oyudo, oketo maino mare e gino ma nyathi nyalo timo. Ponono talanta ma nyathi nitiere godo emitemo mar mondo mi okungi. Kato e kinde ma koro onego bedni giyiero skundego, onego bedni ging'iyo ang'o mar dhi e skul mabokonye e ngimane ma mbele. Ayro kamano ahinya. Kaduoki Joyce, wawuoyo kuom competence based education kata system kata curriculum. Tiende ni nyathini osebedo ka osomo e skundni, to osebedo kicheke, osebedo kinone e yore mopogore opogore malach. Koro tiende ni for example oseng'e ni nyathini talent mare kata nyalo mare, gigo mane Nyasaye oketo kuome gin 1, 2, 3. Koro pogruok madhi bete ni en ni gigo ma nyathi osebedo katimo e skul, osebedo kotimo e klas 4, klas 5, klas 6, gigo klas 6 masani koro time penj mar mondo mi odhi e junior secondary. Nitie gik mosebado kotimo, to gigo already osegiso picha, osegolo picha mar nyalo mar nyathini. Koro tiende ni ka koro timo penj to wamanyo mana atamalo 40. Gik mosebedo kotimo klas 4, 5 gi 6 gi osemiyo nyathini atamalo 60. Osebedo assessed. Koro en gi marks moro atamalo 60. Koro kotimo penj modhi timo November. Nyathini koro manyo atamalo 40. Koro ibro ng'i atamalo 40 newi atamalo 40 ni nyathini oyudo adi. Kendo ibro ng'i ni to ewi atamalo 60 ni e basket mar nyathini ang'o manitie. To magi duto ibro riw. Koro mano go koseriw to biro nyisowa ni nyathini oromre gi skul makama. Ma nyathi moripo bed ni dhi timo science. Nikech waneno ka kwano mare kachiel gi science mare ni malo. Koro nyathini nigi element mar laktar. Nyathini engineer. Gigi duto koriw to wachonwa ni nyathini engineer. Moro bende wayudo ni korka sport ni ema nere nuwuok ahinya. Koro nyathini ibodwa notere e skul ma
oting'o malo weche mag tuke. Ponono. Weche mag tuke. Koro momiyo wacho ni opogre nikech mar klas 8 ni ning'iyo mna ni to e penj mi betie ni iagang'o. Lakini mae to nitie gik mitimo sani gi gimi biro yude bang' penj ibiro riw mondo nyiswa ni to koro inyalo teri e skul mane. Ato e kinde mabende koro ing'iyo ni inyalo teri e skul mane. Mana kaka iwacho yo makare ni ponono nyathini ber kata science to ber e kwano. En gino monyalo bedo kata midusa e kinde mambele. Kata moro ponono ber e weche gi mag tuke. Onyalo mana dhi e skul no ma ponono ting'o malo weche mag to bende migawo mar somo oseponono pogo skunde bong'eyo ni skul ne gin jolonye weche go mag ponono tiego nyithindo bedo midusa, mae ponono bedo joma wer, mae ponono bedo joma nitiere kod lonye weche mag tuke. Ang'eyo ni migawo mar somo to osewuoyo gi jopuonj makta sani king'iyo list mowuok wan gi list maduong' mowuok apando aseneno ka jonyuol moko osechako share e WhatsApp list maduong' mowuok moting'o skunde dabal. Koro osetieg jopuonj mondo gin ging'eyo ni skul makama nyalo tero nyathi this direction. To nikech pod en junior secondary school ibro yudo ni could be at junior level mano is not going to play a big role ahinya but sama koro dhi e senior sama koro wadhi e kiwango mwaluongo ni senior secondary school kanyo koro an gi yie ni ibro ng'i wechegi nyalogi e yo mamalo nikech junior secondary school miyo nyathi platform mar mondo koro dhi ogere kendo dhi otim a very accurate assessment ni nyathini en laktar. Koro at junior secondary school wabro ng'eyo ni nyathini owuok kaka laktar kalure gi curriculum kendo midhi tim nade midhi migi. To bang' junior secondary school wabro bet gi picha makare gi gima nyathini nyalo timo. Koro anyalo wacho gi dho ngere ni junior secondary school is a breeding ground. It's a breeding ground kata brooding ground mondo ability ma nyathi chakoro timo nade oto tong kalure gi nyalo mare. So I would want to say that. Kanye kuma koro wanyalo wacho ni chako tiege nyathine e yo makare. Ing'eyo teko mage, ing'eyo gigo moko nyal time e yo makare. Yes. To e kinde ma magi te timore to ting' mar japuonjre en mane e gigi duto? Ting' mar japuonjre en mana ni japuonjre kinde duto en focal point. Japuonjre e ng'ama lich ahinya e weche mag somo. Mano gima nyaka ng'e kaka janyuol. Lakini wayudo ni jopuonjre gi pod gitindo, pod gin jok mitayo. Koro nyaka wan kaka jonyuol waparnegi ni weche mag somo to omaki moloya. An adwa konyi kendo aikra mar wuotho kodi. Lakini ng'ama nyaka bed piny mabed gi gombo mar somo en mana in. Mano nyaka waparnegi. Kata gitindo kamano to waparone mondo ging'e ni okabi somo ni samoro an janyuol ariek to nyathina nigi nyawo. Koro kata ka riek okabi donje klas mondo asomne nyathina. Koro nyaka waparne nyathina ni bwana mami babu gini ochomi. Omiyo watayogi kendo wagayogi mondo gi-readjust, gi-reorganize themselves mondo gini ochomogi. Koro ting' mane magin go en ni nyaka gibed jok matiyo matek. Nyaka gibed jok mawinjo wach. Man gi gima waluongo gi dho ngere ni teachable spirit. Ka babo wuoyo kata japuonj wuoyo to ng'e ni ok giwach ni kamano nikech gichai, giwacho ni kamano nikech gidwa konyi. Nyaka ibed gi nyathino maketo gima iluongo ni effort. Iketo kinda madwarre weche mag somo. To bende nyaka ibed gi nyathi ma discipline. Nikech gigi duto inyalo bet ni gombo somo, inyalo gombo bedo medusa to ionge discipline. To ka ionge discipline otene ni bochopo kamoro ma iriembi e skul. Nikech ok itimo kori. To kori no in manyaka itimo, ok nyal time ng'at machielo. Koro nyaka wayaw wang'gi ma wanyisgi roles mag mondo obed very clear. To ng'amonego be ni yaw wang' nyithindo gi hiye nikech yudo ni ponono nitiere nyithindo moko makata item yaw wang' gi to ponono ok owinji. Wabo paronegi apara kata ok giwinji. Koro wan gi responsibility to the community. The first assignment en kuom jonyuol kata guardians. Nyithindo moko nitie makie gionge jonyuol moko. To gin e lwet jonyuol manyien. Koro nyaka
jonyuol manyien kata jonyuol maweg nyithindo mondo tim ang'o mondo okonygi e yorno. Joma chielo kendo gin jopuonj. To sani bende wakonyo nyithindo mondo obed gi jok mwaluongo ni mentors. En wach ma wadhir ahinya ni at community level ni nyaka wabedie gi kaka wajonyuol, nyaka wabedie gi jok moko mwasekwanyo kama wadake gi ma wanyalo nyiso ni ng'ane ne adwa mondo iwuoye gi nyithinda, adwa mondo isiemne nyithinda yo maber e weche ma 1, 2, 3. So mentors, jopuonj, jonyuol gi jogo ma bende miyowa chiemb chuny bende nigi a big role in term mar timang'o mar ng'eyo ni nyithindwa odonje e career path mowinjore kodgi. Kamano. Kasomo moko kuom ote ma bende aneno ka joneno magwa oronwa okinyi makawuono, mano kokalo e namba mar ote machuoka mar 23600. Kachako kod ote moro ka okonyisa nyinge, wacho ni en ogombo ng'eyo ni nyithindwa gi gibiro chulo school fees kaka jo senior secondary kose margi biro pogore. Ahinya to mago nyithindo mawuok e grade 6 ka gidhi e skunde go mag junior secondary school mano e bolai manyien mar somo. Scovia bende penjo ka entiere katito, wacho ni ana penjo mana ni ere kaka nyithindo matindo gi dhi nyalo dak kendgi yawa. Kata kamano jalonyo oseng'isi ni in kaka janyuol onego bed ni kapo nono ni ka nyathini pod tin ahinya timanyone mana skul manitiere machiegni kode mondo kik obeda kod ponono achiedh nade mora kodhi e skulno mano mara CBC. Solomon kawuok Sori wacho ni an kipacha CBC ni okane kamora nikech en expensive to nitiere joma yuto gi ne penya. Ka bende ote machielo ma bende anyalo somo kae ni nyithindo gi tindo gi boarding schools mabocho aneno ni tergi e skunde machiegni gi jonyuol margi. Ka bende ote machielo ma bende anyalo somo kae mano ote ma bende Uma wacho ni en nyathine ok nyal dhi e boarding school. Wacho ni en obro mana manyo ne nyathine school ma bende nitiere machiegni kode. Nyakora Ramogi Tv medo mana oronwa ote magi, ote kachiel kod penjo ma bende ipenjo, jalony biro duoko tok yweyo ma wakao sani. Kik idhi mabor. Citizen Digital is proud to have emerged top and been selected for the 2022 Google GNI Middle East, Turkey and Africa Innovation Challenge. With Google's support, Citizen Digital will increase its capacity in news gathering for viewers and listeners under the Wananchi reporting platform. Download Kenya's #1 app, the Citizen Digital app today, and get the news as soon as it happens. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Gik masiko timore ngimane miyo bedo gi penjo mang'eny. Anyalo timo ni gima rach ahinya kapki. Nono nyalo bedo jasiki maduong'. Kabe onyalo bedo gi mor e ngimane. To hera ma en go kuom jode miyo temo umogi gi yore te. Ing'eni kawuono Tapki ochako miyi ngima machielo. Akwai ni ikonywa wate. Tapki wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 e Ramogi TV. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app.
We didn't know that Eva was admiring him secretly. Sometimes I tend to believe that my love is itosha msichana moja. And naturally I was born a polygamous person. 3 of us, we are enough for him. Like, we are not going to allow him to bring another one. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Big leagues are back. Enjoy boosted odds on the English Premier League, the French Ligue 1, the German Bundesliga, La Liga, Italian Serie A, and many top leagues only on Shabiki.com. Kuwa Shabiki. Play now. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2# now. Machiegni kendo nyakwa Ramogi Ajwang' kama na inya kuom medo kete mana e Ramogi TV. Okinyi makawuono kama bende watwaka kotudore kod weche mag soma. Inya to gisani mabende migao mar somo pacho kae. Temo matek mar keto e tema lai manyien mar somo mano mar CBC. Ka bende nyaka sani migao mar somo oyao portal kama bende jopuonjre manitiere e grade 6 tok timo penj margi. Ginyalo kawo thuolo margi kata sani ka podi giikore ne timo penj margi. Ginyalo yiero skundego maginyalo gombo mariwore godo e skundego mag junior secondary school. Kilese mag junior secondary school oger e skunde mopogore pacho kae, obed skundego mag jigiwegi, skundego mag piny owacho, kaachiel obed mago mag primary kata mago mag secondary. Kilese makamago oseger e kor gwenge duto ma pacho kae, kalure kod migao mar somo nyaka sani gisechope ata malo 90 mar gero kilese mag CBC e pacho kae. Mano maderoma kilese 10,000 osegere pacho kae. Mano motelo ne keto e tema lai manyien mar somo mar CBC, mabende migao mar somo nitiere kod geno ni biro chako tiyo ayanga e pacho kae e higa manyien, mano higa mar 2023. Okinyi makawuono kan kenda e studio Kenya kwa Ramogi Ajwang'. Kaponi eka itudori kodwa e twaka makamae, antiere koda jalonye weche mag somo mano Lamek Tala, mabende temo mar tiego jonyuol kaachiel kod joneno magwa gigo monego be ni ing'eyo kotudore kod lai manyien mar somo mano mar CBC. Lamek, pod aneno aka joneno magwa podi penjo mathoth kae. Aka Otieno ka wuok Sindo bende penjo ni fees mar lai manyien mar somo mano mar 2,6,3,3 kod mano mar 8,4,4 pogruok mane manitiere. Aka bende janyuola kata janeno moro bende openjo kacha ni fees mar senior secondary school kata mano mar junior kod senior obiro bedo kod pogruok koso biro mana bedo machal. Kaluore ni CBC ni en gino mosebedo ka kelo ne jonyuola paro mathoth. Jomoko wacho ni nengo mare tek ahinya, jomoko bende wacho ni nitiere gik midwaro mang'eny, jomoko bende wacho ni yuto marwa ni piny. Wan to koro wadhi konyore nade? Ayro kama na inya Joyce. Anyalo wacho ni gima jonyuol nyaka ng'e ni sama ng'ato medo idho daraja ka yudo ka dwaro mar daraja mamalo medore opogore gi dwaro mar daraja matin. Sama idho wi got tiyudo ni yot sami ichako cha. Sama koro ichopo diere kacha tiwinjo ka koro opek matin makta yweyo mari bende koro timre nade olokre. Lakini gima nyaka wang'e kaka jonyuol en ni sirikal mochung'ne migao mochung'ne weche mag somo osebedo ka timo matek ahinya mondo ochiw gima waluongo ni guideline mar school fees. Ochiw guideline mar school fees nikech adier, for example, ka nyathi ni e class 6 to kakoro odhi e junior secondary, ibo idon for example nyocho osomo e school ma waluongo gi dholuo ni day school. Odhi to duogo
To kaka ikawo nyathini titere skul makoro odhi dak, ibo yudo ni garama mari kaka janyuol medre, nyaka nyathini ng'iew ne sanduku, nyathini nyaka imiye pocket money, nyathini bende nyaka bed gi bodware fees moro makonye kako chiemo kama odakie cha, sirikal chulo mare, to in bende janyuol in gi mari. Koro adwa wacho ni obo idho malo matin, to gima ber en ni sirikal koro oseketo wang'e kabisa, migawo mar somo oseketo wang'e kabisa mondo ne ni weche mag school fees ok odhi overboard, owegi e level ma kik kel pek ahinya ne jonyuol. Koro nitie gima mabiro medre matin, but guidance mar gima nyaka wang'e ni wang' sirikal, wang' migawo mochung' ne weche mag somo ng'iyo wach mar school fees ni e yo mapek ahinya. Koro miyo kik wabed gi kibaji. Jonyuol obeda kod ikruok makare. Obeda kod ikruok makare. Nyathi nyaka imanyne transport kodhi skul mabor gi dala. To bende kok idwa ni nyathini odhi e skul mabor, manyne mana skul mantiere machiegni kodi, mar mondo mi onyalo dhi kacha to duogo pacho godhiambo, to pod idhi mana mbele kod rito nyathini no kaka isebedo kirite. Lame ka pod wadhi mbele, nitiere jopuonjrego kata nitiere nyithindogo ma ponono odak kod ng'ol mopogore opogore, kata iluongogi kod oledhi ni gin nyithindogo mantiere kod special needs. Gin to bende nitiere kaka lai manyien ni mar somo, mano mar CBC mar 2-6-3 biro konyogi mar mondo mi one ni gin bende giyudo somo e yo makare kendo ngimagi mbele obedo maber. Adwa mondo jonyuol mondo ng'e ni adier kaka Joyce owacho no, wan gi nyithindo moko mogwedhe yo mopogre, kalure gi omigi gwethe yo mopogre opogre. Moko nyalo yudo ni ng'ato ok nen, machielo ng'ato ok winji, machielo ng'ato nigi hyper, ok ang'eye gi dholuo, but en nyathi ma very hyper, ma nyaka bed environment mopogre mondo kosom. Koro sirikal oseketo chenro mondo nyithindo bilago bende kik dong oko. Gin gibotimo assessment margi miluongo ni Kenya Intermediate Level Education Assessment. Ma ibo ng'igi ni to gweth margi ni kata ng'ol ma gin go ni ere kaka inyalo konygi. Koro ibo kawgi tiketogi kuonde mowinjore kodgi mondo gin bende wach mar somo ni kik tim nade, kik wegi oko. Koro omiyo ka waponi wan gi nyithindo bilago, kik waluor, wang'e ni junior secondary program ni bende otimo nade, orwakogi. Omiyo kik wawegi oko. Gima important en ni mondo sama wadhi wuoyo gi jopuonj kaachiel gi jotelo mag skundegi, to nyaka wapenj gi to japuonj, anto nyathina ni gi pek mosebedo ka en go ni, ento kanyo mowinjre kode. Ang'eyo ni jopuonj kaachiel gi jotelo mag skul biro tayowa maber. To bende gin bende omigi thuolo makare mar tiyo kod portal no mar yiero skunde ma gidwa dhi e junior secondary school, kose margi bende nitiere kod pogruok? No, gibende omigi amiya thuolo. Portal no en portal achiel ma gin bende ka gitimo yiero gi yiero skundego ready. Kata kidhi e portal no ibo yudo ni skundego ready nigi nyingegi. Ma kisomo nyinge no tiyudo ni nyinge ni chal gi pek ma nyathini nigo ni. Koro miyo e portal no ready skundego nitie. Koro miyo ka wadhi e skundegi to wang'isa japuonj ni japuonj ong'eyo. Japuonj ong'eyo. Skundego oseket kalure gi pek ma nyithindwa nigo. Kamano. To bende nyaka sani ang'e ni jo Kenya nyicha odhi e debe mano tarik 9 mano dwe mar 8 higa ni oyiero jotelo mopogore opogore, kendo nyaka sani ne waneno ka jatenda jakom mar IBC Wafula Chebukati noselanda yanga jatend piny Kenya moyier mano William Ruto, mano e bwo riwruok mar Kenya Kwanza. Joneno moko bende aneno ka chwalo penjo moko, ka bende Evans Onyuna kantiere Suba. Owacho ni somo mar CBC ni bende dhi mbele kaluore gi singo
mara Kenya Kwanza. Ka bende ote machielo ma bende aneno ka Injinia Lazaro Kanyamboko penjowa Facebook kacha. En bende ne openjo mana wechegi ka somo mana otene ama bende ooronwa Facebook kacha kama bende wantiere live okinyi ma kawuono. Kata en bende openjo ni chenro ni mar CBC biro dhi mbele yo machalo nade e bwo telo mar UDA kalure ni negichano mar golo oko wechego mag CBC. Parni jo siasa kinde mane gitimo kisera margi mar ombulu e pacho kae negi wuok oko ka gichiwo singo mopogore opogore kotudore kod weche mag somo. Jo Azimio ne ntiere kod singo margi, jo Agano, jo Roots Party Kenya Kwanza bende ne ntiere kod singo margi. Mak mana ni jo Kenya Kwanza masani kaponono ni onge ng'ata ma ochwalo ng'ur margi e nyimdo ka kwedo loch margi. To jatend piny Kenya moyiera sani William Ruto ema biro chamo muma mondo bed jatend piny Kenya mar 5. Kata kamano nowacho ni en obiro mana temo keto lokruoge e lai manyien mar somo mano mar CBC. Ka bende nowacho ni ber ka ponono ineno kata itimo lokruok ne sekta mar somo bang' higni 5 ka 5. Parni lai mar somo nochako higa mar 2017 ma hike mar 5. Bende ni gintiere kod mise makare ne chenro ni mar CBC kalore ni nitiere nyaka kilese moseger. Yero kama na nyajo is adwa wacho ni na winjo kaka jo Kenya Kwanza nowuoyo to wanyalo para ni mokwongo ne giwacho ni ne gidwaro ni mondo gikethe all together lakini bang'e kendo ne gidok magimuonyo wachno magiwacho ni chenro bila ni ginyalo ng'iyo kaka inyalo baw kuonde moyeche ponono kuonde mantiere menene pek moko mantie ng'ikruok. Koro I believe ni Kenya en piny mosechiew ma jo Kenya gin joma riek. Jo Kenya gin jok ma wan gi stakeholders mang'eny e weche mag somo. Koro omiyo okapara ahinya ni kapo nono ni jo Kenya Kwanza oyudo thuolo mar telo ne pinywa, okapara ahinya ni ginyalo rocho chenro mosetim nikech investment mosetim en investment maduong'. To para ni gino ma gibiro timo en ni wabibed gi stakeholder conversation kata dialogue mondo wang'i ni kanye mantie rem mondo kuondego mantie rem go kata mantie ng'ikruok go mondo watieggi. To mana kaka asewacho nikech king'iyo ni advantage mar CBC ni koro otero nyithindwa mopogore opogore into different career paths. Gini emosemiyo nyithindo mang'eny obedo ka onge tich e pinywa ni nikech isoma oyaye isome mudho itieko school to ikia ni nyalo timo ang'o. To koro ino kako sepange ni mai en CBC biro kelo benefit mang'eny ahinya kuom josomo. Koro miyo an again ahinya ni jo Kenya Kwanza kapo nono giyudo thuolo mar tayo pinywa ni bae ok en gima ginyalo abolish, ok ginyal tieke, to giboro na bet piny gi stakeholders mopogore opogore mondo ne kaka inyalo jiwe obed no mar nasari akodhi kata kapo ni gine ma gichamo muma kaka joloch e yiero mar higa mar 2022. Moko kuom gigo mabende ne gitemo ng'iyo en wechego mag nok mag jopuonje. Ne nitiere kanyo kod nok mar ponono jogo matiyo e tije kacha kod kaka ponono nitiere skunde mamoko ponono nyalo bedo maboyo ahinya ni nyithindo moko. King'iyo singo mane jo Kenya Kwanza ochiwo e yore mag somo nopogre gi mane jo Azimio chiwo nikech Azimio ne wacho ni gin margi gikawe kaka margi. Bende ne giwacho ni onge nyathi moro amora mibiro weyo kalore ne gibiro keto somo bed no ne pachoka. Gine giwacho ni wach school fees koro rumo. To kang'iyo manifesto mar jo Kenya Kwanza gin margi oko wacho kamano. Margi owacho ni namba 1 ma gibiro ng'iyo ni jopuonj madwa timo in service, jopuonj madwaro ni mondo otiegi kendo mondo kony nyithindwa maber, gibiro terogi to gibiro train gi pes sirikal. Mano ne giwacho, ne gisingo dhogi kamano. Kendo ne giwacho ni gisetimo nonro ma giyudo ni nitie jopuonj 116,000 ma moripo bed ni puonjo to pok ondikgi. Koro ne giwacho ni mano en gino ma gibiro ng'iyo. To ang'eyo ni kapo ni mano timre to tiende ni magi achiel kuom gik minyalo tim mondo tim nadi odin ng'ikruok manyalo bet nitie.
Gik mane giwacho kendo ne olure gi weche mag neno ni skunde wagi obedo connected gi stima, kantie pi kaachiel gi internet. To ng'eni jonyuol osega ywak ni CBC nigi garama mang'eny kaka mar internet gi gik moko bilago. Koro wan gi geno ni ka internet odonjo e skunde, to nyathi ka nyathi biro yudo thuolo makare kata thuolo makende mar ng'iyo gigo madwarore e wechegi mag somo within the school infrastructure. Obo yudo ka at least onyalo timo ang'o, onyalo yudo support within the school. Koro ko bi dala nikech koro okia gino, but koro within the school onyalo access gimoro amora madwaro molure gi puonj margi. Kendo gino mane giwacho ni gibiro review weche mag exam mondo kik wabed ni wan e society ma wan e piny ma examination kaka itimo penj ema wacho gino mibiro bet kata ng'ano minyalo bet. Ema kata kaka yango kaka iriek kata yango kaka iriek. Ne giwacho ni gibiro bet gi yore moko manyalo fwenyo nyalo ma nyathi mondo nyathi omi amiya thuolo mowinjore kode, to kik watim na gi weche mag penj kende. Koro kuma ntie an gi geno ni kapo nono jo Kenya Kwanza oyudo nafas mar tayo piny, nyaka gin bende koro gibolre magiyie ni jowadwa kata jokocha bende ne nigi paro mabeyo. Koro emomiyo ageno ni jowa manie parliament kaka MPs bende koro nyaka yawang'gi mondo ging'ini to paro mabeyo ka kik tim nade, kik lal, to ketgi mondo omi garama mar somo kik bed mapek ne janyuol. Kamano. Aka bende pod amedo somo moko kuom ote ma bende pod aneno ka joneno magwa oronwa okinyi makawuono ka podi wadhi mbele kod twak marwa kutudore kod singo ma bende nitiere wechego mag somo. Inyanya to kata sani ma bende piny Kenya ikore ne rwako telo manyien kaachiel kod rwako lai manyien mar somo mano mar CBC mabiro chako tiyo ayanga e pacho kae kochakore higa mar 2023. Ka bende wacho kae ni Joyce Mos na jalony to penjo na en ni ya CBC ni en gi pogruok mane gi somo masani. Ka bende Nyaseme bende penjo kae ni junior secondary school ni nyithindo gi idhi puonj syllabus mago mag secondary kose gi carry forward mago mag class 7 gi class 8. Kinyalo mana duoko penjo ariyo mondi ka pod wadhi mbele kod twak marwa. Difference mokwongo odwange pogruok mantie e kinde somo masani kod somo ni mano mar CBC. Somo mar 8-4-4 gi mar CBC ni pogruok maduong' ahinya en ni CBC ng'iyo nyathi kata ng'iyo jasomo e yo mopogre. Ok ong'i jasomo e yo achiel. En gangolo mang'eny. Kaka ing'iyo jasomo gangolo mang'eny. Angolo moro ng'iyo ni nyathini nyalo wuoyo. Angolo moro ng'iyo ni nyathini nyalo timo kwano. Angolo moro ng'iyo ni nyathini bende nyalo ng'eyo, nyalo understand alwora ma intie. Gima waluongo ni environmental what perceptiveness bende en go. Angolo moro bende ng'iyo ni nyathini dipo ka en gi mich moro, duonde mit, en gi duol moro mamit, onyalo wer, onyalo bedo jawer. Kata en gi nyalo moro, nyalo go adhula, onyalo go picha adhula e yo make kata jaringo. Koro magi duto ne ok ng'iga e 844. 844 ne ng'iyo mna ni to inyalo ndiko penj miyaga ng'o. Koro CBC to wang'iyo kidienje mang'eny mag ngima jasomo. Omiyo mano e pogruok maduong', to mano en gima lich ahinya nikech mano biro miyo ni koro ka nyathi medo dhi mbele to wakonye kuma teko ne nitie. Wakonye kuma teko ka jawer to koro werna ni jogi osefwenyo na jawer. Koro ing'iyo ni to be anyalo bet jawer mang'ula. Koro talanta na mar wer cha kik tim nade, kik lalala e kor gweng' ka. Koro CBC dhi golo jower. To bende kapok iduoko penjo machielo no mano kaluwore koda kaka ponono gibiro dhi mbele kod syllabus mar kapod intiere mane wacho ni kaponono in jawer pod imedo mana kunga atalanta mari. Ka bende Willy Williams kawuok Nyamira bende penjo ni ya nyithindo gi ibiro pogi e classes gi nikech gitimo subjects mopogore kosi ibiro tim nang'o. Mana kaka isewacho ni ponono ng'ato ka jawer to nego be ni kungo mana michne mar wer. Kaponono ng'ato do bedo laktar ti ikete mana itiege kutudore kod gigo manyalo miyo obedo laktar. Ibiro ketgi e class achiel koze nitie
nitiere kaka koro ibiro pogi e skunde ma bende onego bed ni giriwore godo. Yadwa duoko jawinjo ni ibiro pogi. Ibiro pogi. Asewacho ni junior secondary miyowa opportunity ochal ka breeding ground. Omiyowa nafas mar ng'eyo kendo okang' mar ariyo teko mar nyathini. Tene ka gine junior school wabro ng'e ni to laktache gina die junior school. Jo mechanical, jok manyalo timo mechanical engineering gina di. Jo mage man gi talent mar sport. Koro mano dhi timre junior school. Mondo kakoro gichope senior secondary school to koro ikete kama owinjre kode kalure gi kaka osenone e okang' mar ariyo man en junior. Koro emomiyo adwa wacho ni emomiyo wabo bedo gi jok maluongo ni STEM. STEM en jogo mong'eyo science, to gin gi technology, to gin gi engineering, to gin gi mathematics. To nitie nyathi moro maboyudo ni en korka weche mag science oberie, weche mag technology oberie, weche mag engineering en gi osenyiso teko kata maths osenyiso teko mani bokete set achiel. Nitie group moro mibro ket e sports. Jo sports mopogre opogre ibro ketgi kakoro gidhi e senior ibro ketgi e sports mondo talanta margi mar sports otimre nadi owuog oko. Kendo nitie jok moko man gi teko gi e gik maluongo ni social sciences. Gin social sciences gin gik moko ma koro dwa science, gin gik moko for example kaka jo madwa timo psychology, ntindo moko madwa timo community development and all this. Koro mago duto bro timo kata mna un bende kaka jo lony e weche mag jofwambo un e department e migawo miluongo ni social sciences. Koro magi duto ibrone asto kakoro nyathi odhi e senior secondary school koro donje line mare ok odhi reru ma ok dhi chope kuma odwa timo nadi kuma odhiye. Ato bende penjo ma bende openji kanyo kotudore koda kit syllabus ma bende dhi puonj gidhi mbele kod mano mancha ipuonjo gi e grade 6 kose grade 7 kae koro gik moko dhi pogore te. Gima nyaka wang'e ni migawo mar somo osebedo katimo review. Nitie review kata lokruok mosebedo kitimo nikech koro CBC nyaka wapange gik moko e yo manyien. Koro sama wapango gik moko e yo manyien ok wanyal tiyo gi buge manyien watiyo go chon. Topics ok nyal pang kaka nopang gi chon nikech mae order manyien. Koro gimibro tim en ni e buge manyien mag somo gi osekelo topics kata gi learning areas. Nitie kaka osepang gi e yo manyien. Koro miyo ok gibibet abeta ni koro gik manoripo gibed ni gisomo e klas 7 e 844 cha ema gidhi somo, gik moripo bed ni gisomo e klas 8 e 844 cha ema gidhi somo oyo. Nikech wadwaro outcomes mopogre, koro nyaka pap bende pang motimre nadi mopogre. Nyaka sani koro osechak pange kendo mar neno no dhi mbele yo makare. Koro joma dhi donjo e junior secondary gidhi donjo gi new sets of books. O gidhi tiyo gi mag jo klas adi abiriyo oyo. Jonyuol chaka ikore makare. Jonyuol chako ikre makare. Tang'eyo ni set of books gi jonyuol motero nyithindgi e public schools, skunde mag sirikal, ang'eyo ni mano advantage ma gibro yudo nikech buge ibro chiw gi sirikal kamano. Akapodi wanyalo mana temo nono moko kuom singo ma bende jo Kenya kata jo siasa ne chiwo ne jo piny e sekta ni mar somo. Aponono moko wanyalo wacha ni gin singo kalore ni pod ok wanyal yanga diera kibiro ketgi e time yo makare kata oyo kalore ni jo siasa moko jomoko seyo ga ni singonwa mato tok higni 5 ne dhi lal kendo sani kori duogo kendo mar mondo mi manyenwa ombulu. Kapod wang'iyo mana kalure kod jatend piny moyier mano moyier sani William bende no singo ni obiro loso a national fund moro kata gulu moro mar omenda mabiro konyo ahinya mar neno ni jopiny kata jopuonjre duto e pacho ka oyudo pok maromre ahinya to nyaka nyithindo go mantiere kod lony gima kama mantiere kod ng'ol kata mantiere kod mana kaka wacho pok mopogore. Weche makamagi kokete time yo makarere kaka nyalo konyo tingo malo sekta mar somo e pacho kae kata bedo ni nyaka sani podi gin korka korgi giwacho ni gibiro temo apono na gundho lai manyien mar somo ni mar CBC. Erokamano ahinya Joyce. Migosi William Ruto ma orito chamo muma ka weche gi orumo dhi maber
odhi kaka gidwaro nosingo ni gibiro bet gi fund maduong' mar agulu maduong' manyalo konyo ji man gi rem mopogre opogre madwaro mondo osom. Koro miyo wanyalo wacho ni mana kaka isewacho ni samoro gin mawacho sama manyo kura opogre gi gima kura botimo kasedonjo ofis nikech kasedonjo ofis to koro nitie pek mar weche kendo pek mar weche bro chuna ni koro ni pressure wuok kure. For example, pressure nyalo wuok ni jo Kenya koro dwaro ni mogo owuoge 250 odog prochiko ka. Koro ibo yudo ni anyalo wacho ni no wach fund cha pod atim nade awe mondi alose wach mogo ni mondi. Koro miyo in terms of policy shift inyalo yudo ni wach fund no of course en proposal maber onyalo reso kuma rem nitie but obende nyaka en wach manyaka los no reso nade nikech kata wasani bende wan gi agulni moko e county wan gi agulni moko gima waluongo ni national ka jo CDF ne wan gi agulni moko mane oket to waseyudo ni agulni gi bende pok okonyo janyuol kata japuonjre kaka owinjre. Gisebedo gi ng'ikruok mag giwegi ma yudo ni form mar CDF ochopo koni ok ochopo koni. Koro miyo agulu bilano nyalo betie to kadhi how to okoloso yo makare pod ibiro yudo ni onge ting jonyuol ok bi winjo ka ting wuok kuomgi pod gibiro winjo ka pek nitie. Emomiyo king'iyo mae gi kaka ma jo Azimio chane wache ayocha ngene wacho ni wan mae wakawo koro tiende ni mae marwa. Koro mage koro kuonde ma pogruok nitie to wan gi geno ni ka wasetieko weche man mbele gi weche gi kendo nyaka koro wuoye mondo janyuol kik bed overburden kamano. Akasomo moko kuom ote ma bende pod aneno ka joneno magwa oronwa e Facebook kacha kama bende wantiere live okinyi makawuono wantiere live e Facebook page marwa mar Ramogi TV, YouTube bende wantiere live okinyi makawuono iyudo Ramogi TV. Namba mar ote machuok mano mar 23600 bende oyaw thuolo inyalo oronwa ote moramora kata penjo moramora mapono ni nyalo bedo godo kawadhi mbele kod twak marwa okinyi makawuono. Jaiman Yang wacho no winjo wa makare e gwenge mag Mao Tanzania ka bende oneno yo makare. Victor Onyango bende wacho no winjo yo makare. Engineer Lazaro Kanyamboka sesomo ote maro kanye mare ka bende sani koro en bende no penjo ni kapo ni mana kaka asengisi jo yudio donje e telo tok ne gidwa CBC to koro kilese go moseger mag CBC dhi tim ginango idhi mugi kosepodi jopuonjre biro mana some. Kata kamano penjo makamani nyalo duoko. Odungo wuod Asembo Jangoma wacho noneno yo makare. Rolex Odhiambo bende wacho noneno yo makare ka entiere Mombasa ka bende wacho ni CBC to podi nyalo chendo matin nikech kata jopuonj pok otiegi e yo makare. Jackie Nyarmeri wacho no winjo wa maber ka entiere Mombasa na Mchumbi. CBC to nikech otemo keto nyithindo mondo gitim gima chunygi ohero e ndalo mabiro mbele makmana ni ikruok pod onge makare. Eli Osumba bende wacho no winjo wa yo makare ka entiere Nairobi Dandora. CBC en somo mamiyo nyathi ng'eyo gima ohero timo. Nyakwara Oracha bende wacho no yo makare ka bende wacho ni penjo nani en ni no wacho ni somo en nono kare olokore mondo wang'e chon kose en nango. Mano penjo mabende openjo kae ni e busi nolednwa ni somo en nono kare olokore mondo wang'e chon somo ni dhi bagowa. Mago mana moko kuom ote mabende joneno magwa oronwa okinyi makawuono ka wadhi mbele koda twak maro. Nyakore monge jwangi medo tudri kodwa kapodi antiere kod jalony e weche mag somo e studio kae mano Lamek Tala ka bende wakaw yoyo machielo e ka waduog wadhi mbele kod twak marwa kik idhi mabor.
Citizen Digital is proud to have emerged top and been selected for the 2022 Google GNI Middle East, Turkey and Africa Innovation Challenge. With Google's support, Citizen Digital will increase its capacity in news gathering for our viewers and listeners under the Wananchi reporting platform. Download Kenya's #1 app, the Citizen Digital app today, and get the news as soon as it happens. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Bein kod penjo mora mora. Hello, penj laktar. Hello, daktar. Kata paro ma osebedo ka chandi ne wach ngima kod thieth. Wakeloni puonj maleo moa kuom lakteche molony e yore thieth te. Biro tero wachiel kachiel e yor puonj. Koro ka laktar oseneni owacho ni nigi tuo mar kansa, ma ema bedo ga stage mar 2. Chieng' wuok tich nyaka tich abich, wakeloni lakteche mopogore opogore ma biro puonji gimora mora e wach thieth kod bedo gi ngima makare. Riwri kod Ruth Otieno, sa 12 e penj laktar, mana e Ramogi TV. Tenbob, ashu, kinde, ekomi, apar, ikomi, mahumi. Kwa shilingi 10 tu, Shabiki.com inakuletea nafasi ya kushinda $300,000 kwa jackpot mpya ya Major Leagues. Hii ni jackpot iliyo na mechi 9 kutoka ligi kubwa duniani. EPL, La Liga, Serie A, Bundesliga, French Ligue 1 na ligi zingine kubwa. Tuma neno MJP kwa 29063 for a chance to win 300,000 shillings daily. Major Leagues Jackpot. Cheza na 10 bob kila siku. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 4. Table, ingine right talking amarachga. But inga giricha di. Mokwongo ni table iyo do miriambo kaja chien. Ging'wono mar Nyasaye manyisore e ngimawa kinde ka kinde. Ber ka waduoko ne erokamano kod pak. Ma watimo sabato ka sabato chakre sa 2 mar okinyi. Yud gweth kod ngima manyien kuom Kristo kokalo kuom puonj koa kuom jotich Nyasaye. Sikie lamo, nyis Ruoth Jehova Nyasaye entie gi duoko maber ne ngimani. E chenro mar Injili ngima e Ramogi TV. Tigni kendo nyakwa Ramogi Ajwang' mondo wadhi mbele kod twak marwa e chenro mar mbaka oromo kinyi makawuono. Aka bende pod yantiere kae kod jalonye weche mag somo Mano Lamek Tala. Ka bende wagoyo mbaka kotudore kod chenro mar keto e tim lai manyien mar somo mano mar CBC. Mabende nyaka sani migawo mar somo temo mateka mar neno ni chenro makamano odhi mbele e yo makare maonge chochni mora mora. Imedoronwa ote mari e yore wa duto te mag tudruok mano moriwo nyaka line marwa mar ote machuoka mar 23690. Facebook wantere live Ramogi TV, aka bende iyudowa live e YouTube kacha kama bende wantiere e Ramogi TV. Ote magi abiro somo ka wadhi mbele kod twak marwa okinyi makawuono. Lame kiwinjo ka joneno wa moko ochwalo penjo margi kotudore kod kilese mag CBC migero kapo nono ni chenro no ogore Luanda.
kata ok odhi kare yo ok odhi mbele e yo makare kilese makamago ibiro tim nang'o ka bende jomoko sani koro ponono nitiere kod penjo makoni kod kocha par ni somo mano mar primary osebedo nono ahinya to skundego mag piny owacho e bo chenro mar somo mar CBC ni be pod odhi bedo nono kose koro jonyuol chako ikre chon. Erokamano ahinya Joyce. Adwa wacho ni investment maduong' osetim gi migawo mar somo kata sirikal mondo ne ni klese oger. Omiyo gima nyaka wang'e ni en policy shift kata lokruok mar paro kaka sirikal dwa timo gik moko. Ok en gimi itimoga tima ni chiewo ni dwa timo. En plan mabet kendo yudo ni ji wuoye mang'eny ka timo evaluation ni jowadwa piny owuok kure to piny ochopo kure. Koro CBC nyocha nobiro ka ji noseng'iyo ni 844 olemo mane wagalo ni wanyalo chamo kalure gi 844 nok wachamo. Noko kelo gigo duto mane waparo no nyalo kelonwa. Koro nitie lokruok mar paro, policy shift donge. Koro yudo ni ok en gima yot ni koro oketh chenro ni. To kata king'iyo manifesto mar jo Kenya Kwanza, kapo nono giyudo thuolo mar loso sirikal, ne giwacho ni gibiro medo capacity mar secondary schools mondo reduce cost ne jonyuol. Koro wan gi geno ni nikech mano nie manifesto margi, wan gi geno ni nitie kaka kuma sirikal mantie ni osechope, gibende gibiro medo tekogi. Gibiro medo tekogi e program ni mondo kuonde ma jonyuol yude godego mondo timna nadi mondo koro muki mondo koro wayude karidore matin. To gima be nyaka wach ne jothurwa en ni somo ok nyal bedo nono 100%. Nitie percentage matin kata ko wena mna 10%, mano is a cost. Nikech gima nono bende ji ok oheroga ahinya. Koro miyo nyaka wang'e ni kata kapo ni sirikal mabobeti okawo 90%, lakini transport matero nyathi e school nyaka timre nadi nyaka wuok kuoma, pocket money nyaka wuok kuoma. Kendo naneno ka jo Kenya Kwanza bende nosingo dhogi ne gidwaro gimoro mane iluongo ni school feeding program. Ema nok ne gibedo clear no dhi bedo mar jo primary kata dhi bedo mar jo secondary, lakini wan gi geno ni kapo ni giyudo thuolo mar loso sirikal to koro wan kaka wananchi ko nyaka wapenji gi ni to chenro ni ne odwa time nade mondo wane ka chenro bila no bende nyalo timang'o, nyalo kelo nyalo duoko chien pek ma jonyuol yudo. Nikech wang'eyo na dier ngima omedre, koro miyo jonyuol kata man gi nyithindo e skunde mag boarding bende koro sechako winjo pressure kuom jotelo mag skundego ni ng'eni weche richo, koro wabo ng'iso mondo mede gimoro. Koro magi gik moko ma bende sirikal nyaka wuoge e yo makare kendo bede e forefront mar ng'iyo ni msigo no kik bed mapek ne jonyuol. Kamano. Mogo kuom ote ma bende pod aneno ka donjonwa Kalamek ote thoth ahinya kalure ni wachne amara CBC ponono jonyuol osebedo ka penjore penjo mathoth. Kata kamano kawuono giyudo thuolo mar moko kuom duoko margi, moko kuom penjo margi bende biro duoka e yo makare. Ka bende Francis Onyango ka wuok Migori County openjo ni atok ka jopuonjre osewuok e skundego mag junior secondary, bende ibiro yienegi mar mondo mi giyiere skunde mamoko ma bende gibiro riwore godo kata gibiro riwore godo e skundego mag senior secondary, kose gibiro mana dhi mbele kod somo mano school manise yiere junior secondary ma pod ibiro dhi godo mbele e somo mano e senior secondary. Kaduoko jawinjowa en ni at a level nyithindo kendo bobedo gi penj moro mano toka gisetieko grade ka gitieko junior secondary mano tok higni adek tok higni adek gibobedo gi penj moro kendo penj ni bende boriw gi kaka gisebedo ka gitimo e gik ma gitimo pile pile. Koro mano bende biro ng'iyo ni isebedo kitimo nadi to kendo e penj mostim mar tok junior secondary school ni iwuoke gang'o, kendo mano biro miwa nyalo mar ng'eyo ni ka wariwo gigi to kara wayudo ni nyathini koro e senior secondary school kechopo dhi e school machielo ma koro nyalo tere kuma odwa dhiye. Obo yudo for example kiyudo ni nyathina dwa bedo ja arts, odwa bedo comedian,
en comedian onyalo miyo ji nyiero. Koro nyaka tere skul manitie jopuonj mapuonjo weche kaka inyalo mi ng'ato nyiero. Koro nyaka gima wang'e ni after junior secondary school kendo nyithindwa gibro bedo ga another shift. Wabo mi thuolo mar yiero skul mar senior ma nyithindwa gi koro nyalo ngirore e career margi. Byron ka wuok ka gan bende penjo ni bende nitiere okenge ma sirikal oketo ne nyithindo gi mondo kik bullying duogi kowuok kuom jowetegi madongo negi. Kapar ni nyathi ma ja klas 7 en nyathi ma ponono wanyalo wacho ni hike pod nyalo bedo kanyo higni 12, 13 kanyo kata ponono 14. Pod en nyathi matin ahinya to kodhi e skundego ka ponono riwore kod junior secondary school mogere skul no mar secondary obiro yudo joma dongo. Ponono ginyalo chako kata wechego mag bullying. Okenge oseket makare maneno ni wechego mag bullying ponono koduogo. Weche mag bullying gima nyalo wacho ni ang'eyo ni sirikal asebedo ka wuotho e skunde mopogore opogore, awuoyo gi nyithindo kaachiel gi jopuonj kaachiel gi jotend skunde mopogore opogore. To skunde wang'e generally nigi policy on issue mag bullying. Bullying en gima osedok piny sana e skunde mang'eny mag sirikal kata mag private. To e weche mag bullying gima nyaka wang'e ni wan kaka jonyuol itwa nyaka bede ground. Nyaka wawach ni sama nyathi oduogo dala, nyathi wacho ang'o? Mondo gima nyathi owacho no wabed gi nyalo mar kawo wachno achiel kachiel, ma wacho ni japuonj nyathini kobiro dala to wacho ABC and D, nikech wan bende nyaka wa influence system mar school. Nikech jopuonj nyalo bet nosetimo kargi to nitie gik moko matimre kiling'ling'. Koro sama nyathi oduogo to wapenje ni to nyathina skul osebet nade. Koro nyathi biro ng'isi kuma gode nitie, to koro ka feedback no wayudo nyaka watere skul mondo wawache e yo makare ni nyithindo golo complain machal kama. Koro kwa nyalo wacho ni bullying en gima inyalo eliminate 100%, but to sani kaka kuma wantie ni ose reduce kabisa. But nikech nyithindwa tindo, koro nyaka wayaw wang'wa kendo mondo wang'i ni en gima ok dhi mbele. Kamano. Ilero makare ahinya kendo ageno ni nyako Ramogi Jong ma bende nooro kata penjo makamano owinjo e yo maber. Charles Opio kawuok Konja Kanyamkago penjo ni CBC fee mare dhi chalo nade ka wapime gi normal education. Mano bende Lamek noseleronwa e yo makare ni somo ok nyal bedo ni en atamalo achiel nono. Nyaka in kaka janyuol nyaka ine kaka iseketo ikruok makare maneno ni nyathini odhi mbele kod somo e yo makare. Ka Janet nyar Juma ka ya Hope openjo ni nyithindo go gimbe gidhi timo syllabus 11 kaka jo senior kose kaluwore ni mano ponono chenro manyien mabende sirikal osebiro godo mar mondo mi koro CBC ni ema koro jonyuol onego bed ni keto e pachgi e yo makare. Syllabus margi ponono dhi bedo e yo machalo nade kata dhi bedo koda kido kata subjects adi monego bed ni gisomo kata syllabus? Kulbi okabilero ni specifically, lakini gima nyaka wang'e ni gidhi bet gi gima waluongo ni core subjects. Subjects manyaka tim at that level nitie subjects moko ma nyaka tim mokitim nade mokiweyo, kendo gibro bedo gi subjects moko ma wacho ni koro optional. Kiwacho ni ponono gin core subjects ma nyaka tim gin kaka mage? Achiel kuom gi en kwano. Mar ariyo en English. Mar adek en Kiswahili, nikech ng'en communication kata bedo gi nyalo mar wuoyo mano lifeline mar ngima. Ka ok inyal wuoyo to ibo yudo ni moko. Koro nitie gigo manyaka puonjgi kata mana weche mag kwano, nikech kata ka dwa bedo ja ohala donge nyaka ng'e duoko change. Koro kwano no pod bro dhi adhiya mbele, to nitie koro kama okete ni nitie kama koro kete ni, nikech wacho ni at junior level ing'iyo ochiwo platform mar kendo fwenyo e yo mar ariyo nyalo mar nyathi. Koro wabro neno ni to for example koyiero weche mag arts kata koyiero weche mag theater kata drama and all that ibo miye that option. Ibo miye nyaka option mar ni kata kodwa timo language to kendo itimo language moro, nyalo bedo French,
nyalo bedo Mandarin, nyalo bedo Germany. Koro iboyudo kakoro yawe malach, to mano mna konyo mna pimo weather. Oponyo pimo weather mondo wang'e ni ability mar nyathini ni kure otenre kon mane. Koro iboyudo ni they'll do up to there are over 10 subjects at junior secondary school. Kamano. Atanya kasani CBC ni nitiere koda higni abicha kalore no chake higa mare lofario ga parga bilio sani wantiere higa mare lofario gi prario ga higa manyien mano mare lofario gi prario ga deka emegeno ni koro jithindo duto kata jopuonjre duto machako skul biro manatiyo kod lai manyien mar somo no kawang'iyo higni go duto bende wanyalo wacho ni sani pogruok osechako neno e kit kaka nyithindo ipuonjo e skul kacha ma wanyalo wacho ni adiera CBC ni to dhi konyo nyithindwa mbele kalore ni sani higni abich wanyalo wacho ni wanyalo pimo godo gimoro kaka dhi. Yana nyalo wacho kaka janyuol mabende nigi nyithindo mamoko timo 844 to moko timo CBC. Anyalo paro for example ni jo 844 nok nyal kwayo law. Ja 844 nok nyal kwayo law kata kimiye sindan ni mondo ruak usi. Tiyudo ka en okia. To naneno ka ja CBC ruako usi matim nade makwa law. Onge chwecho kata kwayo law. Onge kwayo law. Ja CBC ni nyaneno ka nyathi manyako nyalo dhi jikon malos ni tong maler maber makelni ni baba cham. Koro neno ka to kiwinjo kata WhatsApp walls mawantie jose chako neno pogruok. Koro anyalo wacho ni adier pogruok osechako neno matin nitie light, nitie ler moro mosetamre nadi osechako wuok. Kendo yudo ni nyithindo bende samoro gik momigi mondo gitim en gik mitimo collaboratively. Koro yudo ni msigo ken kuome wuon yudo ko luongi janyuol nyocha neno gi nyathi moro ka loso orutu. To sani kinyiso ja 844 ni lose orutu okonyal loso. So mano ngisi to nyocha neno ka ja CBC oloso orutu maneno kogo orutu. So that means ni nitie change moro kata transformation. There's a shift. Ten shift mabiro mos. Ngeni change lokruok en gima biro mos. So anyalo wacho ni kuma wantie lokruok moro biro. Osechako. Moko kuom ote bende pod aneno ka joneno magwa uronwa okinyi makawuono Sam Jakom wacho no sedonjo kaka pile ka wacho ni wan kwayo wa en ni CBC mondo obed maintained nikech obera koda nyithindo neno waka entiere Kayole Pama Nyargosi to Faith bende wacho no neno wa maklia aka entiere kona mbaya mano Manyata mane kaunti ma Kisumu. Kamoko kuom ote mabende podi donjo no ai namba mar 3 nono. Ka bende okongiso wani oneno wa ka entiere kanye. Ka bende wacho ni an gi pacha aparo ni negikete mondo okony Kenya chulo lona mang'eny no kata kamano mano manaparo mara janeno marwa mabende neno okinyi makawuono neno paro ni CBC noketi mar mondo miyo chulon koro kendo nego bende ochulo lon e yo machalo kaka mane. Haya ote machielo owacho kae ni okongiso neno wa ka entiere kanye ka bende no wacho ni anto ayie gi Ruto ogol awachno mara CBC nikech en gi full otieko saa mang'eny ka bende ondike kanyo kod dhongere ni en time consuming kendo headmasters oloke gir ohala giwuondo ni gidwaro pesa mar project kata assessment mag book bende giloko gino mar ohala. En adier ni ponono jotend skunde oloko gino mar ohala kaluwore ni kinde ka kinde jonyuol ikwayo gimoro kawuono dhi kod ma kawuono dhi kod mai. Of course jawinjo bende nigi ratiro mar wacho pache to gima wang'eyo ni jonyuol mang'eny ose appreciate kata ose neno ni nyithindwa koro kothung'e nyithindwa koro kwinj pek nyathi ta kochiewo to winjo ka chunye gombo dhi e skul nikech ok othung'e athung'a ni nyakitim ma nyakisom oyawne pap mondo o express ability mare yore mang'eny koro mano miyo somo bedo interesting ne nyathi ok obed gode. Ka bende ote machielo system mar CBC an akwedo nikech ikruok mar Kenya onge godo
mar konyo ji te kuonde duto. Jonyuol ni kod pek but jokela CBC go ok dew kata mago kata matin. Ka bende nyakwara Ramogi Tv podi medo mana oronwa ote mari ka ote magi pod wabiro dhi mbele kod somo ka wadhi mbele kod chenro marwa okinyi makawuono. Ka bende pod aneno aka joneno wa moko podi penjo mana kaka jopuonjre kapo ni jopuonjre nyalo dhi e skul machal kata nyalo yienegi ni skul no mabendi bede junior secondary school ema podi idhi e skul no mar senior secondary. Kose koro junior secondary schools go biro mana dong bedo junior to kendo ibiro chak med gero kilese moko mondo bed mago mag senior. No, gima nyalo wacho ne jonyuol en ni kapo ni kalure gi ka nyathini gik ma nyathini dwaro timo e junior secondary school kanyo. Kapo ni junior secondary school kendo koro seikre ke junior secondary school bende ikre gi ne senior secondary school. Ageno ni mano winjre ni infrastructure mar junior secondary school bende en the same infrastructure mose mondo o accommodate senior secondary school. Koro kapo ni nyathini dwa mana mondo dong e skul no to an gima ng'eyo ni nyathini biro dong e skul no. Lakini ka koro chopo ni nyathini nyaka lokre kalure gi gino modwa somo to koro bodhi e skul mopogre. Ageno ni mano owinjore maler. Either onyalo dong nikech gino modwa somo skul no nigi teko e puonjo gino to samoro nyalo wuok e skul no nikech gino modwa somo skul no onge gi ikruok makare mar puonjo nyathino gino ma nyathino dwa mondo som. Kamano. To bende iwacho ni sane nyithindo mathoth omora ahinya ka dhi e skul kalore kod lai manyien ni mar somo kalore ni ok othung'gi ahinya kod somo ka opogore kod mano mar 8-4-4. Kiwacho ni ok othung'gi ahinya matiende ni chenro margi chalo nade ma ponono nyalo kelo ne japuonjre fuong'ruok ma kodhi e skul to ng'eyo ni kata ponono ka dhi e skul ok en somo asasa to nitiere gik mamoko manyalo timo. Ineno kaka assessment makoro kelni en ni kulbi okane class ahinya to ibo winjo terms like approaching expectation, meeting expectation, exceeding expectation. Tiende ni to marwa chane en ni iyuda di penjo tim iyudo 40 kiboko. Penjo tim iyudo 15 en del irodhi kendi feel ni bedo condemned. Lakini sani koro nitie kako se we range ma ing'i gi wang' malach ming'iyo ni nyathini ok orach ahinya. Nyathini sombe osewuok e station, nyathini biro is approaching. Nyathini range ma entie o meet expectation marwa. Kata nyathini kaka wang'iye rang'iny moseket waneno ka en okalo. Koro miyo yudo ka nyithindo ok feel condemned. Koro biro to koro approaching eming'iyo nikech ka en ga approaching to macha to yudo ni tek. Nyathi ko kelo nini report ti yudo ni koko kalo to ingisi ni fail. Koro nyathi chako bedo condemned. Ti yudo ni chunye bedo mang'ich e yore mag somo. Kech o feel unworthy, o feel no konyal. Koro mago pogruok mosekelo kata mana kaka nyathi ya somo ni weche mag somo en owuon. Kamano. Aka bende aneno ka wach moro kae mora ahinya kata kamano kunyisowa ni oneno wa ka intiere kanye. To pacho ni penjgi ibiro yud nade to assessment books go tinyiewo higa ka higa. Taneno ka jomoko to witogi aka bende homework bioro godo nyithindo dala maonge formula. Jonyuol moko okia somo, jopuonj be kia subjects moko. Ibiro tim assessment yo machalo kaka mane kalure ni inyiewo buge higa ka higa. Maparo ni en janyuol mabende oro penjo makamae kalure ni onyalo bedo ni entiere kod nyathi manyaka sani nitiere e bwo lai mar somo mar CBC. Assessment book go ting'iewo higa ka higa to gima nyaka wang'e ni bang' assessment records ikano. Kose timni assessments, kose cheki, kose noni, kose ng'i magi yudo gima gidwaro, record no ikano, to record no ikane school, to the same record jogo ma waluongo jonek bende nigo. Koro ibro yudo ni kata ka nyathi olalo, lakini record cha to kotimre nade? Podi nitie within the school infrastructure. Yes.
To jonyuol go maponono kia somo, kia gimoro amora, to gin to koro gikonyo nyithindgi nang'o e bulai manyien mar somo ni kalori mana kaka isewacho ni en gino ma ok en nyathi kende mithung'o koda wechego mag somo. Inyalo ori kod gimoro dala kacha ting'isi ni dhi nyis kata mama umar mondo mi okonyi, many kata wadu moro konyi. Ponono ka nitiere janyuol ma en wechego mag somo no ok odhi godo maber. Mago gik mantie to gima dwa wacho ni waduto kata king'iyo lith lwetewa ok rom. Koro gino ma onge go ng'at machielo nigo. Emomiyo ka wabet gi community mwaluongo ni cohesive, ka wan gi community mantie winjruok maber, to tiende ni ka nyathi for example biro to an samoro gino ong'ise mondo timo ka winj, to adhi ir jiranda. Ang'ise ni nyamwalo, nyathini obiro gi gimo mawendo, an akia konyane. To ang'eyo ni kisumo riekono, riek isumo, paro isumo. Omiyo koro CBC oseyawonwa pap mar integrating one integrated approach towards what? Towards learning. Omiyo I believe ni ka gino bai to ko bayo jirandi. Akabenda neno ka samarwa mano miwa chiegni rumo lamiko kinyi makawuono wadong' kod thuolo mar dakika manyalo romo mana 5 kende. Kabende nitiere penjo moro kae mabende aneno ka Collins kaya Gwasi wacho ni en openjo niya, kaluwore gi somo mar CBC minyisowa ni nyathi somo gima onyalo biro timo bang'e. Penjo na en niya, to ma koro nyiso ni course ma itimo e skunde mamalo koro dhi bedo maonge kose skunde mamalo ponono mino skunde go maga onyalo bedo kuonde tiegruok mag TVET kata kuonde go kata mbalariany mabende nitiere pacho kae. Mano koro nyiso nang'o ka nyathi sani koro ichako kunga mich ma nitiere godo mar timo kata mar bedo ajal monyalo gombo bedo e kinde mambele ichako chon. Somo mar aponono mbalariany kata kuonde go mag TVET to koro dhi bedo nang'o? Nyaka wang'e ni wawacho weche ariyo ma wawacho ni junior secondary school to wawacho senior secondary school. Koro senior ni iro ka nyathi koro osudo machiegni ahinya gi gima odwa timo. Osudo machiegni ahinya gi gino ma oripoti. Ma koro donjo e TVET kata e college kata donjo university to koro en mana i-plug. En mana switch mi switcho ni i-switcha nyathini to wacho ni ayudo gima asebedo kadwaro. Ayudo gima chunya osebedo kadwaro nikech ikruok mare for the 3 years at senior secondary school ne en ikruok magere kata ike gigo modhirado go mbele. Koro nyaka wang'e ni emomiyo ne wacho ni somo ni en ariyo, en auchiel, en adek kendo en adek. Koro jawinjo nyaka ng'e ni bang' junior secondary school ok en college. Junior secondary school koro en ang'o? En laying foundation. Madhi tero nyathi. Senior secondary school en laying foundation madhi rwako nyathi e career path mare. Koro college apod nitie. Emomiyo the last item en 3, the last number en 3. En college kata what? Kata tertiary. Kata TVET. Kamano. Lame kaneno ka samarwa mano miwo kinyi makawuono sema wach ni mogika kotudore kod singo mar wechego mag somo e pacho kae ka watieko kinyi makawuono. Wachna mogik en ni jothurwa nyikwa Ramogi Ajwang' en ni oda machon cha noseweyo ji mang'eny omoko e weche mag yuto. Nikech ng'eny nyithindwa nobedo condemned ni ok ginyal timang'o, ok ginyal sudo mbele. To koro CBC to koro omiyo nyathindwa nafas nikech ing'iyo gi parameters mang'eny. Ing'iyo gi tools mang'eny mondo ability margi otimre nadi mondo one. Koro kosene to CBC kendo konyowa ni mondo watim nadi waikgi stage by stage mondo gigo mane gidwaro time ngimagi mondo tim nadi kik tore. So anyalo wacho ni kata obedo ni CBC nigi challenges mang'eny to en formula maber manyalo miyo nyithindwa obed gi nyalo mar timang'o mar confront challenges mag ngima. Nikech ogibo bedo gi abilities mosebedo nurtured, gisobedo jok mosetieg kendo jok mosetim nadi mosebedo gi ngirruok e gigo magidwaro mondo gisom kata gino magidwaro mondo gibed. Koro anyalo wacho ni kik waket wiwa 844
lakini wangini to CBC ni warwake kwaserwake to watime nade wagere walose waike mondo terwa kuma wadwa mondo wadhiye. Erokamano. Kamano. Erokamano inyalame katala kuom kawo thuolo mar ibedo e studio kae wabedo kod twaka machalo kod mae kotudore kod wechego mag somo. Nyako Ramogi Jwang' moko kuom bende pod aneno ka oro ote mathoth ahinya kanyo kokalo e namba mar 23600 Facebook kacha kama bende wantiere live bende aneno ka ote thoth. Asomo mana ote matin kende ka waloro twaka marwa okinyi makawuono. Okinyiso wa nyingi kata kama ni wacho ni somo mar CBC ber mokalo kendo wadwaro mondo odhi nyime. Ote machielo CBC ber ndiyo lakini skunde moko ichulo pesa mang'eny. Koro wadwa ng'eyo ni pesa mar assessment pesa di to pesa mar penje en adi nikech somo kowacho ka ni some head teachers oyudo kar ohala. Mano mana paro mar janeno marwa mabende nenowa okinyi makawuono. Ka bende 844 bende nitiere gi good, nitiere gi poor, good, very good and excellent. Ka bende koro wacho ka ni oneno mano Paul kanenowa ka entiere e gwengego mag Migori. Nyako Ramogi Jwang' erokamano ahinya kuom bedo kodwa nyaka ne wachak twak marwa okinyi makawuono nyaka sani aneno ka ochiegni molo kanyo kata osechopo kanyo saa 5 mar onyango. Wakaw yueyo matin kata kamano tok yueyo marwa aneno ka nyawadwa Sharon Ong'aw ikoreyo makare mar kelo ni weche manyien onyango makawuono. Riti masani nyinga Joyce Odur. Citizen Digital is proud to have emerged top and been selected for the 2022 Google GNI Middle East, Turkey and Africa Innovation Challenge. With Google's support, Citizen Digital will increase its capacity in news gathering for viewers and listeners under the Wananchi reporting platform. Download Kenya's #1 app, the Citizen Digital app today and get the news as soon as it happens. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Best memories is to win, obviously, and to enjoy. Yes, I can dance. Tennis is not easy. If you watch me play, it looks easy, but it's not. It's a lot of hard work, a lot of sweat. 10 years from now, I see myself playing the big stages in the Grand Slams and winning titles. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. George Juma, Kani Migori, Ma, Ramogi TV. Waduogo kendo waikonu chenro maber moloyo. En ngolo nyadiriyo, miel nyadiriyo, kod mor nyadiriyo. Yud magi te chenro mopogore opogore. Thum dag mor, ngeso ka ngeso, sang'wen otieno. Tiedero, ngeso ka ngeso, sa 11 odhiambo. Ngoma owake, wuok tich nyaka tich abich, sa 10 odhiambo. Ramogi Night, tich abich ka tich abich, sang'wen otieno. Magi duto mana Ramogi TV. Kik iti kod sabunde mateko gi ng'eny kiluokori. Adona kwainia kumwono mar Kristo Yesu mondo iket wenda mar Nyasaye majanyalo nitie. Kidiyo star 811 star 3 parnia Ramogi TV e od jowende duto. God bless you.
Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Shabiki Jackpot Mbao wiki hii. Cheza mechi hizi ili ushinde 21,68,922 shillings. Shabiki Jackpot Mbao, the easiest jackpot in Kenya. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Manakmanya kwa Ramogi wanga sakanyo en sa beach mar Onyango. Machiegni weche manyien, chenro mabela biro bedo katayo nyaka sa 6 mar odiechieng'. Ka biro bedo tudre gi reporters magwa e kor gwenge mopogore mar mondo mi ginyiswa gik magiluwo. Koka mano jokanyo mag duond bura mar UDA bade ma Kisumo timo nonro mar pango odgi tok yiero maduong' ma tich ariyo mokalo. UDA en achiel kuom duond buche mane nigi jochung' e kombe mopogore e kaunti ma Kisumo. Kama eromoge mokwongo tok yiero. Millicent Adhiambo luonwa romo makamano mabende gisani adwaro tudra gi Millicent Adhiambo achiel kachiel ka entiere e kaunti ma Kisumo. Millicent Adhiambo ni yo makare ichio nade to kaunti ma Kisumo wachango romo mar UDA enang mabende na timre. Hero kamana nya Sharon achiel kachiel kwa woke county ma Kisumu kaindi kuma bende odiochieng' ma kawuono wedo ni onyono ndalo 4 nyaka ne jakom ochung' ne duol mar yiero kod kiewo mapacho kaindi Wafula Chebukati ne lando ogai mar UDA William Ruto kaka jaloch e ng'wejno eri mane mar laro kom jatend piny Kenya. Onyono kaindi ndalo 4 kwa yudo ni maromo mokwongo mag johera mag UDA kata Kenya Kwanza ka giromo mar chwalo duondgi kanyakla e kaka yorno mar ruako loch makamano weche magingo gi jo Kenya. An kod moko kuom jochung' mabende ne ochung' e bwo riwruogno mar Kenya Kwanza gi otiko mopogore ka moko kuom gin ochung' gi otiko mar UDA, moko no chung' gi otiko mar maendeleo chap. Gin kaendi mondo mi wakaw pachgi mondo mi wayudo ni to romo mane gibago kawuono kama e romo mokwongo. Ang'o gini mabende gidwa twake wach mane mabende gidwa chwalo nyime ne oganda mondo mi ong'e kotenore kod loch mabende riwruok mar Kenya Kwanza ne oyudo ka Oland William Ruto kaka jaloch mabende dwani oktel ne piny Kenya kaka jatend piny. Ero kama na inyama chiegni nyakwara Mogajwang'. Ang' ne achak kodi nyadendi king'iyo kamera kacha tichako gi nyingi tinyisa ni chungo tiko mane tango menyalo wacho kotenore kod lendo manoland kod jakom mar duol mar IBC Wafula Chebukati ni William Ruto ema oloyo kod ombulu modhuro e lendo manyocha otim kata yiero manyocha kalo iganieri machiegni. Kasako gi nyinga iluonga ni Beatrice Amondi Odhiambo. Nachung' gi otiko mar UDA Market Milimani Ward. Nachung' MCA.
Koro kalure gi yiero kaka nobet nwamor ahinya. Mokwongo wagone jothurwa erokamano kuom kwe magiseketo. Mar ariyo nwaketo morwa kanyakla ka jo family no mar UDA Kisumo kae kata Nyanza mangima. Wamor gi yiero kaka nobet. Wabiro kae wa congratulate President wa moyier Dr. William Ruto. En jatelo no mwageno kuome, en jatelo no madhi tiyo ne ji te kendo wageno kuome kabisa. Wamedo kwayo jothurwa ni warwakuru telo mobiro. Wachiuru kanyakla. Dongruok ema wadwaro. Kik wayware uru, wabeduru jogo mohero kwe mondo wane ber mar sirikal. Erokamano. Erokamano machiegni. An kachako gi nyinga iluonga ni Sunday Abuka na chung gitiko mar maendeleo chap Nyalenda Bi Ward. Gima atemo wacho ne jopiny ni wabedo kwanya mana kwe kaka wasebedo kwanya kwe kuom ndalo 4 gi. Yiero nosetim, duoko nosemiwa, to joma nigi to gi duoko ni bende sewuok dhi e court, to wach mag doho bok wanyal wacho e press. Gima kwayo jopiny joluo monagi ni mondo gitema tek wayud kaka wanyatiyo gi President elect Dr. William Samoei Ruto gi jalup male Gachagua Rigathi. Erokamano machiegni. Erokamano. Erokamano. Ani luonga ni George Waore. Nan jachung' kod ticket mar UDA Migosi Ward. Akwayo jo Kisumu ni yiero no setimre. Modong wawene court. Wan kaka jo UDA wamor kod yiero kendo wago erokamano kendo wakaw thuolo ni mondo wa congratulate His Excellency Dr. William Ruto kuom loch manyicho miye. Jo Kisumu kwe ber budho. Waketru kwe, wamanyuru dongruok nikech mane momiyo dhano donje siasa. Kora kwa joluo mondo bed kod kwe, waneuru kaka wanyalo dhiro serikali mondo dhi mbele. Erokamano. Erokamano machiegni kapok. Erokamano nyikwa Ramogi Tv. An gi nyinga iluonga ni Musa Kasim. Ambe nyocha chung Kisumu ka gi chama mar UDA. Akwayo mana nyikwa Ramogi Tv ni wabeduru gi kwe, wadonjure sirikal ni en mar President mar William Ruto. En president madhi konyo Kenya te. Ok en president mar kamara achiel kata side achiel mar Kenya. This time round wasitemo matek mondo water Raila Amolo Odinga to Nyasaye nokoyiero. Kora kwayo joluo te wariwe uru wabeduru e bwo William Samoei Ruto. Erokamano. Erokamano mapiyo. An nyinga iluongo ni Paul Otieno na chung gi ticket mar UDA kaka MCA and candidate Kisumu North Ward. Agoero kamano mokwongo ne joluo kuom bedo gi kwe tok duoko mar ombulu. Kinde kod kinde jopinje mang'eny oseng'eyo ni wan joluo samora mora motiek yiero nyaka wayware. But waneno ng'wono ka jowadwa obedo kod lony ni ok gitimo koko. Wakwayo ni mondo wabed tok sirikal nikech sirikal mantiere kwa bedo bang'e kendo wasapote to nyaka wane ber mare. Kwe mad bed kodu. Erokamano. Erokamano jokanyanam. An iluonga ne Lumumba Patrick Odeny. Nyoche na chung kaka MP Nyando constituency gi ticket mar UDA. Akaw thuolo ne kaduoko ne Nyasaye malich erokamano ma osekwang kodwa nyaka koro wachopo ma wayudo duoko. Jokanyana ma kwau mondo ubed kod kwe, ubed kod era nekech president moyier ni biro tiyo ne Kenya duto te ma onge kama biro dong ma koyudo dongruok. To akwayo ni wabeda gi kweno mondo wachung gi sirikal ni motegno mondo sirikal obiro kelnwa dongruok em wadwaro. Erokamano. Erokamano mana mapiyo. An iluonga ni Eric Otieno Senya. An manya chung kaka governor ma Kisumu County. Ago erokamano ne jo Kisumu kuom wuok mane giwuok kar rombgi ma gidhi goyo kura. Ago erokamano kata ne joluo ma Siaya, ma Homa Bay, ma Migori kuom wuok mane giwuok ma gidhi goyo kura. To akwayo joluo ni IBC nose wuok gi mpango mar monyiso ni
William Samoei Ruto emano yombo. Wadoguru piny mondo wang'ini walu seria. Mondo ng'ano mano yier no yombo mondo warwake. Wasebedo ga mang'eny kok warwak sirikal moyombo ka wan e opposition. Wang'ni watem mondo warwak sirikal. Kenda go erokamano ne jo Kisumo ni wang'ni nyok gidhi magigo koko. Kendo ne giweyo ni mondo seria oti. Ka jo Kisumo yie to wang'iuru development. Wang'iuru maendeleo. Mondo wang'i kaka sirikal manyien biro konyowa. Moi nowacho, the president Moi the late, ni siasa mbaya maisha mbaya. Kik wabed ni wachak wang'iyo siasa mar pingo sirikal matiyo. Ok dwa ked gi sirikal mwanyal, warwak sirikandni. To bende wang'eyo ni president elect William Samoei Ruto nigi paro maber ne joluo ka joluo oyier wake. To nikech joluo no en oganda ma koyier waki to rwaki gi chuny gi achiel. Joluo rwakuru William Samoei Ruto gi chuny achiel kaka userwako jomoko. Wakwayo wuodwa ma ratipo Raila Amolo Odinga ni mondo joluo yud dongruok, yeng'ie chunyi mondo idog piny mondo ikone joluo mondo girwak sirikandno mane jopiny oyiero. Kokamano tako mano mana kwayo joluo ni yieuru mondo udog piny. Yieuru mondo watigi sirikal. Mondo dongruok obed kaluo. Kaluo nigi thagruok mang'eny. To wasebedo gi thagruok nikech ok wan e sirikal. Nwa wuok e sirikal higa mar 66. To akanyo wasebedo mane opposition emomiyo ok wayud dongruok. Sani wadonje sirikal. Wadonj kar rombwa. Mondo wadonje sirikal giduto gi chunywa te mondo sirikal bone ni wan kode. Ma ok e giko. Jaluo pod biro yudo. Akwayo ni koyie to wagonu erokamano kuom joma nogonwa kura gi joma ne ok ogonwa. Erokamano jothurwa. Erokamano nyamana kamano Sharon, kaka inyalo winjo ka thoro wach ma gin go en mondo mi oganda oti kanyakla kendo rwak sirikal mane oyier kod jakom mar IBC. Ka kamano gi thuolo niendi kionge penjo moro amora to ang' na wey mondo idhi nyime gi kelo weche mabende oganda luwe kor gwenge waendi kendo e Kenya mangima mondo mi oganda nyal ng'eyo ni alwora margi ang'o matimore odiochieng' ma kawuono ka gisani to waseluomonu mana achiel kuom gigo mwaluwo e kaunti ma Kisumu kaendi. Sharon, an kuom inyalo dhi nyime gi thuolo ni kionge penjo moro amora. Erokamano ahinya Millicent Adhiambo kuom bagonwa twak gi moko kuom jokanyo mag UDA bade ma Kisumu. Kokamano naonge penjo moro amora agoni mar mondo mi idhi lonwa weche mamoko. Kok manyako Ramogi Juang mana Millicent Adhiambo jafambo maro e kaunti ma Kisumu kabedero loso kod moko kuom jokanyo mago mag UDA kaunti ma Kisumu kama bendo duchi makawuono ne gibago e romo margi mokwongo. Kopogore Kisumu atiri nyaka kaunti ma Laikipia. Kamodo ni coordinator mar ODM e kaunti ma Laikipia Hawa Yusuf ndache olal chakre okinyi manyoro. Report makamano chiw kod familia mare mabende wacho ni Hawa ne oweka simu mare chajo kata mna donje mach kan wacho ne odwaro loso gi jal moro machiegni gi kama odakie. Wuonode Isaac Yusuf wacho ni Hawa ne owuok e ode saa 2 mar okinyi bang'e ne oduogo saa 4 mar okinyi. Bang' mano nonyiso nyithinde ni odwaro neno jirande moro mapok oneno kuom thuolo malach. Familia mare wacho ni gisetemo fuaro ndache chakre nyoro. Nyaka sani gisechiwo ripot e stesend obila ma Nanyuki. Hawa osebedo coordinator mar duond bura mar ODM e kaunti ma Laikipia chakre higa mar 2012. It was with a lot of shock yesterday when I was informed that she had left home at around 11, left her phone charging, went to see a friend across from just a few meters from her home, and she was not seen the whole day after that. Her children are devastated. Her husband, like you can see, is very, very sad about it all. Tumeenda tukaripoti police station, wakafuatilia, walikuja paka nyumbani DCIO na wengine pia, tukakaa nao paka saa 2:30 saa 3 usiku,
tukasema tuamkane tuongoje kidogo mpaka asubuhi. Ilipofika asubuhi tuliamkana saa 2, kutoka saa 2 hadi saa hizi tumeenda tukasunguka hospitali, kutoka nursing home, like Nyanyuki Hospital, Cottage, Huruma. Hakuna information yoyote tumepata. Hii dunia tutaenda wapi sisi? Sisi kama wamama sasa tumeshahofia hata nafsi yetu. Sasa tuna hofu, tuko na hofu ya kutosha. Please, yule yote amemchukua ama amehijack ama amemkidnap, please tunamuomba aturudishie tu akiwa salama. Tunaomba wana Laikipia, tunaomba wana Nanyuki, tunaomba wa Kenya mtusaidie kutafuta mama hao Yusuf. Ni coordinator wetu wa ODM na wakati huu ni wa siasa. Tuna hope tutampata akiwa salama. Asante. Nakora mugajuang wadhi nyime weche manyien katiri nyaki kaunti ma Wajir. Kamodo na pisa mara IBC ma Wajir olalo tiende makor kachich tok ng'adi e osuptal kaluore kod lisasi mane ogoyo tiende. Mohamed Hamed Kanyare majahigni 32 wacho ni juma mokalo mane otayo weche yiero e kar kweno ma Eldas. Apisa moro marobila nogoyo tiende risasi. E kar thieth ma Wajir, laktar wacho ni nochuno mondo ong'ad tiende no kaluore kod lisasi manokotho leche mag tiende. Ahmed yuago arita margi kaka jotij sirkal kod wach mowacho ni sirkal mane otiyo ne ojwang'e. Some officers came to the room ordering the light to be switched off and everybody to lie down. Since it was near the podium where the electoral officials and the officers were sitting, I took a few steps back and lay down. An officer came from nowhere, shot at me, and left me crying for help. The same government I was serving is the same government that hit at me. So I feel pain and hurt. From the surgeon who attended to the patient, we have seen that it is multiple gunshot wound injuries on the same behind the right knee. The bone was shattered, and also there was a vascular injury of the popliteal. The major artery that supplies the lower leg was severed. Nyakor mugajuang pobuke county ma Wajir ratiri nyake county ma Kilifi. Kamodo ni jotelo mopogore mano yiero ma higani e county ma Kilifi osingo mar tiyo kanyakla mar kelo lokruok ne jodak e county no. Jaod bura machon Maganze mabende no yier kaka MCA e ward ma Jaribuni Peter Shehe osingo mar tudore kod jotelo mamoko e county no kata bedine ne gin gi pogruok e chungi mar siasa kendo singo tiyo ne jodak ma Kilifi. Shehe ne olanda kaka jaloche komb ward mano ward ma Jaribuni bang' yudo kura 3,121 kano chung kod otiko mar UDA mano bang' bedo jaod bura Maganze chakre higa mar 2013 nyaka higa mar 2017. Aende safari mbizo, aende safari. MC wangu alikuwa Viki lakini hakupita, na hiyo haimaanishi kwamba watu wa Jaribuni sasa watakosa huduma kwa sababu MC anatoka kwa chama cha UDA. Sisi tutafanya kazi pamoja kwa sababu ajenda yetu kubwa ni kufanyia kazi watu wa Kilifi. Na ule uamuzi watu walifanya watu wa Kilifi ndio tutaenda nao. Iwe wa MCA, iwe wa MP, iwe wa viti vingine. Umuhimu ni kwamba wananchi walienda kupiga kura wakaamua. Na sisi tumesema tufanye kazi pamoja. Ndio naona hata tuko na Viki hapa tumekuja pamoja. Yeye alikuwa anagombania kiti hiki cha Peter Shehe. Sisi tunasema tu ile tunatarajia sasa ni tukimaliza kuapishwa tuanze kazi ya wananchi wa Kilifi. Mambo ya ecotourism ambayo tunaweza kuja tukishirikiana na bwana governor kupitia kwa mzee wangu hapa ambaye ni MCA wa Jaribuni. Kuna pande ya Saidi hapa ni kitega uchumi kikubwa sana, lakini kitataka proper management recognized by your office. Kuna Maweweru kule cha Simba, hiyo nayo pia inaweza kuwa kitega uchumi sana kwa serikali yako ya
ya Kilifi. Nyako Ramogi, inyalo paro George Bodo, jago mana humbe olak malach e mbui kothiano e yor angera ni Raila Odinga midhusi mar coronavirus ok nyali yiengo. Bedo ni en jahera mangita mar Raila Odinga, Ramogi TV yudo thuolo mar lime mano bang' duoko manyocho land manyocho yango William Ruto kaka jaloch e laro komba tend piny. Lydia Okeyo miyo wasigande. Tarik 15 dwe mar aboro higa 2022, duol matao yiero ma pacho ka IBC nogolo lendo maduoko mar yiero ma jatend piny Kenya. Lendo manonyoso chuny thoth oganda jo Kenya, ahinya to johera mag Raila Odinga. George Bodo en achiel kuom johera mag Odinga. Waromo kode kare ma tich maloso geche e boma ma Nairobi. Ne an gi mirima na winjo ka olo donjo kumba to nikech sechego ne an in ODM regalia na rwakora in full combat of ODM makata overall marwako ni ma ODM makata king'iye ma ODM Raila Odinga friends of Baba kata lokora mana kama mano ODM. From that day nyore kanya chiemo mana chiemo mana giwacho no ni the victories coming back home. Baba ni malo jago mane gini kod baba mane idwaro mabe ne idwaro loch to nene piny ura mage nene piny oro gimayowa. Mana kaka George Bodo, thoth johera mag Odinga ne kod geno ni yiero ma higani ne dhi wuok mopogore gi 4 mokalo wira nikech mosruok manobede kind Odinga kod jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta. Sani ne wan gi hope maduong' moloyo hope mora mosega biro. To ng'ani chak minore ma kodwa go pira do gol ka waywak ni ng'ani minore kodwa go pira do gol ka jogo gol opira oko. Pod gilinga ne gilinga ok bane ma giwango go iwa to jowagi be pok onge ng'amo go pira dabalo gol oko mondo waduog gi new strategy. Adieri biro bedo gunyruok maduong' kada wawinjo ni kendo report owuok ne Oyombe gino nyoko wange buok. Kata kamano, lendo manogol gi kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance noduogo ne geno. Figures announced by Mr. Chebukati are null and void. Kaka jahera mar Raila Odinga, George Bodo pod ntere kod geno ni bura bendo sing chwala gi riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance do bro konyo chopo kare lek mar Raila Odinga bedo jatend piny Kenya. Bodo se omokalo rem kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance beda kicha tesende go ombulu ginno ma oparo ni dibedi no kelo chochni mag ombucho Odinga e tesende go mag goyo ombulu kabende ose omokalo rem mathoth oganda wuok oko mar goyo ombulu. Ponono ni doho lando dok yiero. Bodo nigi kwayo ne kweth Azimio la Umoja. Nyaka gibed jok ma once beaten twice shy. You cannot just sleep in the class for the last minute to realize this somebody else ochako wuok kanyo ma is not in power. One could get questions mang'eny malich kabisa. One ne wadwa ni wadhi gino one round for all. Mokwa chak dog ni wach moro gine ma wan mone go beni joka ywaknwa nitero wa ko dikoro waber malich ket watu wangeni ko twayaoge ko ka magiawa to kako ne wan ko magine kechok wan ko tukmo. Kato bedo ni en jahera mar Odinga kod od bura mar ODM Bodo ywago pek mar piny ahinya to seche mag yiero mane ogeno yudo fungruok. Adwa nyiso jo ODM ni nyaguok mapuonjore dwar kata ko gweyo mager kabisa kila hojajwo kata jakuo guok no nego beni chiemo makaleno ka en le mano maki to chun gi wen imiyo nyaguog no kaleno poni tiyo go tap koro ko ne sika olwar gi elo maburudu kata mana sama ne yiero timore mano pok gol sa ayudo simu from Migori, Mombasa, Wajia, Kure ipenja man to udhi nade kanyo jino leo nade takone ngi yawa wan be warita be dugi ho mabende ka ngiso gi na chandra makara kaka chiemo onge to gikuodo wiwa mbele jogo ka wuotha atreka dhi Kibira chieng' announcement mane jogo babo wuoyo cha adhi Kibira onge fe luwo kacha chande yeno patan bende okadwa ng'eni duk badala ube okigolo kae iwono ni nani yieng lakini jodala unyaka ng'eni uden ya ana japati
Diad number 1. If you Google there through your phone, you will be able to know the diad number 1. Mar Baba Enna. George Bo. Kawadonjo Kanan. Mangeni Wadonjo Kanan. Wadonjo Kanan. Baba gave the entire ODM te the party George Bo. Give me a nomination in the county assembly. Anyalo wacho kizungu kanya mabende wachieve some provisions assembly kanya manyalo konyo jowa. Then waberi ngima moro maber mar kanat. Machiemo ng'enye, kwe nitie, hera nitie. To gi machunga nitie mwanyodho madonjo digestion system mamiyo chiemo bedo digested mayot. Nyakwadhi Canaan, even though we will reach Canaan tired, but we will reach Canaan. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Nyakoro mgejuanga mano en George Bodo. Jahera mangita mano mar Raila Odingo. Chuo sigande kanyo hero kamana inya Lydia Okeyo. Kopogore gi mana tiri nyaka e county ma Kakamega. Paro mopogore pod medo mienjo e kinde jochunga e lemo mar governor e county ma Kakamega. Kalore gi chenro mar choro nyime yiero e lemo makamano ma bende no winjore otim chien tarik 23 mar dweni. Fernandes Baraza mochung kod otiko mar ODM e lemo mar governor e county ma Kakamega wacho ni ng'wecho chomo doho kosingo mar donjo ne duol mar IBC kuom ketho ne giseche kuom bago chenro makamano. Komachielo jachung wadgi mochung kod duond bura mar ANC Cleophas Malala ne orwako chenro mar choro nyime yiero e county no ma bende no land kod jakom mar IBC Wafula Chebukati. Malala medo ne oikore mar dhi e debe tarik moramora ma IBC biro lando kendo kojiwo johera mage mondo omed bedo gi bolruok. Jebukati, please give us a break. We are warning you, Mr. Jebukati. This is the life of the people you are playing with. Hii ni maisha ya watu unachezea. Watu wanalipa ushuru hapa Kakamega County, Mr. Jebukati. Uchumi wa county unaangaliwa na governor. Wakati sisi mnataka muendelee na hizi processes za kupostpone elections, mnataka wa form government kama hatujajakuwa governor wetu, we must elect our governor so that if the income of this county start being collected, the governor of this county should be the one to answer. So we are ready to vote. We are asking Chebukati on 23rd. We are going to vote. We are going to the polling station. Let him bring the ballot papers. We are ready to vote. We have no chaos in Kakamega. People need to go back to work. Why are you bringing confusion in our country? Chebukati, my friend, these shady deals you are doing in your office, we don't want to witness these shady deals in this country. We are sober people, and if you are afraid of the election outcome on 23rd, then tell us, because you guys, we know what you are planning up there. Yes. Tuko na security ya kutosha. Hakuna national calamity atasema imefanya ameharisha election. Tunamuomba atuaje tuchague viongozi wenye tulikuwa tumepanga kuchagua. Chebukati mahali penye huko, wachia sisi wenyewe tuchague vile ulitoa tarehe 23 tupige kura. Uko na interest gani ambao unataka kuleta pa Kakamega County? Jebukati, ile mambo ambayo umefanya kwa national umefanya pale juu, hatutaki utufanyia hapa chini. Wakati unasongesha hizi vitu na upeani mwelekeo, unaleta giza na hata unaleta tension kwa wananchi. Kitu tunaomba ya kwamba usifanye jinsi umefanya kule juu. Tunaomba ya kwamba utuachilie nafasi wananchi wapige kura ili wakati wanaanza kutengeneza bunge, hata Kakamega pia ianze kujipanga ni kwa ajili ya maneno hayo. Hatutaki uendelee kufanya hayo maneno ikileta tension kwa wananchi. Being a chair, it doesn't mean ya kwamba utaenda kuoverrule kila kitu. Tunataka tupige kura ya ugavana hapa Kakamega. Chebukati, wachana na Kakamega County unless if you have a hidden agenda ambao unataka kuitimiza kwenda mchezo na maneno ya kura hapa Kakamega. Nyakoro mgajuwa ngiparo ewi ombulu mochor bende madwaro ka godo yweyo mokwongo e chenro mar weche manyien e chenro mar mbaka oromoka kikidhi mabor waduogo gi mathoth.
Citizen Digital is proud to have emerged top and been selected for the 2022 Google GNI Middle East, Turkey and Africa Innovation Challenge. With Google's support, Citizen Digital will increase its capacity in news gathering for viewers and listeners under the Wananchi reporting platform. Download Kenya's #1 app, the Citizen Digital app today, and get the news as soon as it happens. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Building the containers was by chance. This was more of a DIY. So I worked with local fundis. In fact, the main person here was the welder. The main challenge was space. Putting the space to be functional. I wanted this thing to be high quality, high end. So I can say the finish is expensive. I can't give an estimate, but I know it's a lot. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Big leagues are back. Enjoy boosted odds on the English Premier League, the French Ligue 1, the German Bundesliga, La Liga, Italian Serie A, and many top leagues only on Shabiki.com. Kuwa Shabiki. Play now. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Jailieta Kani Nairobi, Ma Ramogi TV. Nyakor magajuang machiegni okang' mar ariyo ma en weche manyien e chenro mar mbaka oromo mabendo adhi godo nyime nyaka saa 6 mar odiochieng'. Kwa dhi nyime gi weche manyien atere nyaka e kaunti ma Nakuru. Ka jotelo moko rito mondo puodhgi e kombegi, ward ma Elementaita pod hum kaluwore kod loch mar MCA margi. George Nene manyocha ochung' kod otiko mar Safina ne luoro gwenge e wi punda ka osero ombulu mar chope e od bura ma Nakuru County. Ray Polo miyowa sigand rawerano ma jahigni 22 mane oramo ni chan ok bi nego lek mare mar telo. Jochung' moko ne fuyo gi kalapapla ka giloro gwenge e dwar mar ombulu. Moko ne sudo kod nyamburko matiendegi oyieng'. Munishikirie na kura zenyu. Kata kamano, e gweng' mangecha, ward ma Elementaita, George Nene to ne swekore mana kod kanyna. Naomba kura za MCA wa hapa Elementaita ward. Nene nigi lek maduong' to nyalone mar omenda to ne orem. Kinda ema ne chwale. Nilikuwa naamka asubuhi na mapema 6. Kila siku ningeweza kutembea kama boma kama 30. Hiyo njia ya kutafuta kura ikawa rahisi, ya kwamba ningepata watu wengi kwa shamba. Ne owuotho e nderni, gwenge kod puothe ka odaso jowinjo. Watu wengi hata nikienda kuwaomba kura, mtu anakuambia wewe hata ni kucheza unacheza. Baada ya kuwazungumzia naona wengine wanacheka, pengine wako wanaona kama niko serious.
Punda mane ohole emane chore e kor gweng ka oting'e koda gigene mag campaign mane jal moro omiye. Nikaanza kumpea punda yangu, ninazunguka siku 2, siku ya 3 natafuta unga juu niko na familia. Nikisikia ni leo tunaenda, nilikuwa naamka mapema sana. Walifika mahali wakaona niko serious, ile consistency, hakuna siku niliacha kuomba kura, niliomba hadi dakika ya mwisho. Nene poko nyombo, kendo wacho ni jonyuolne emane samoro luoko ne lepe e kinde mag campaign. Sati achiel kende emane orome e kisera marombulu. Kwa sababu sikuwa na posters za kutosha, nilikuwa naenda na shati ambayo ingekuwa kwa ballot paper, ili kuwaonyesha vile ningekuwa nimevaa ile siku. Hivi ilibidi nioshe hiyo shati usiku. Rawera ni majahigni 22 ne okalo e midhiero mar omenda mane omone tieko sombe e mbalariany ma Egerton. Si mara moja nilifukuzwa, nikakuja hapa nyumbani. Karibu nikose tumaini katika maisha yangu ya kiusomi. Owacho ni chia mare kod hike ne okete kama rach e paw siasa kama kukum jopiem ne buoge kendo njao nyinge. Hata nilipata matisho ya kwamba eti sitafikisha ile siku ya uchaguzi. Kuna karatasi ambazo zilichapishwa na wale tulikuwa tunashindana na wao wakisema eti nimejiuzuru. Kata kamano noketo sinani ka omedo ng'wech koda ndiga. Sikuwa na gari, sikuwa na uwezo wa hata nikipewa gari ninunue mafuta. George Nene ne oringo kod otiko mar safina kendo nong'ielo oko jochung' moko 5. Geno mare en kelo lokruok e ward ma Elementaita kama nok mar pi, nderni maricho kod onge sitima osethiro e dongruok. Nikaona nikiwa na hii nafasi nitaweza kuhakikisha ya kwamba maji imewakaribia watu wa Elementaita. Mimi nitahakikisha wale wasiojiweza watakuwa wakipata pesa za bursaries na wataweza kusoma na wasome vizuri kuliko hata mimi nilivyosoma. Nene ma en nyodo mar 7 kuom nyithindo 8 koro ochako historia mare kaka jachung' ma hike ni pinye moloyo ka ogeno tiyo ne jopiny e od bura ma kaunti ma Nakuru. Kindane ema okeche. Ray Polo, Ramogi TV. Mana kamano nyakwara mugajwa ngero kama na inyane Ray Polo bende kuom kelonwa sigana mano mar MCA ma bende koro donjo e county ma Nakuru. Kopore gi mano bende par ni nyalo tudri kodwa namba mar ote machuok 3 mbui mar Facebook kaka pile yudo wa achiel kachiel mano Ramogi TV. An bende nyalo tudri koda mbui mag duto tema bende nitiere Kenya ka iyuda mano @Sharon Ongao. Koka mano kasama na moko kuom ote ma bende donjonwa gi sana. Bro chako gi lines mago mag SMS 3 Ntiere jal mabedo konyiso nyingi wacho ni Ramogi TV liet pa. Paro ma George Bodo ogolo no en paro maber ahinya kendo wamor godo kaka en tiere gi geno kuom kinde mabiro. Erokamano ahinya. Mano bod George Bodo mabede no timne sigana gi Lydia Ukeyo, jahera mangita mano mar Raila Odinga. Kennedy Makasimba iwacho ni ne wachiel kachiel kintiere e gwenge mag Oyugis. In bende wacho ni siganda George Bodo omori. Ka bende wacho ni geno ni yiero ma bende biro tim ahinya gwenge mag Kakamega gi Mombasa gi kar chung' od bura mamoko ibiro tim e yo makare. Parnya kwa Ramogi yiero makamano na nego bedne ibago juma mabiro chien tarik 23 dwe mar 8. Katika mano duol mar IBC ko kadho ir jakom mar gi Wafula Chebukati nochoro nyime yiero makamago. Pok gilando ni yiero makamagi biro tim ibiro karana tim chieng' mane ponono ne gibiro lando wabiro bedo kwa migi gi kuku margi. Kopogre gi mano nyakwara Ramogi adwaro mar mondo mi wadhi nyime gi weche manyien. Ne weche mag masira oyudo ni masira moro mar apaya mano timore e gwenge ma Kirimbiti oweyo ka ji mathoth owito ngimagi. Kaluwore gi joneno lori manaridore e apaya no nochodo brege mane omiyo otumo geche mudhuro. Achiel kuomgi en gach jowuoth manoting'o jopuonjre manadok e sikul. Masira no nokelo dhugruok mag geche e apaya no mapod iloso ka jomohinyore thoth gi gin nyithind sikul noring godo e od thieth. Kuna gari imekuja ikakatika break, ikagonga hadi ng'ombe, ikakuja ikakatika break ikagonga hadi hizi magari mnaona hapa hivi za shule.
ikaumiza watoto wa shule. Kwa hivyo tunauliza tunaweza weka bump hapa na road sign ya kuonyesha hapa kwa hii kona. Jusi mara ya kwanza gari kuanguka hapa, hata kuna nyingine ilikuwa imeanguka hapa hivi ya mahindi. Ni lori ya pombe tunasikia ilikatalia breki huko juu. Mwanzo ikagonga ng'ombe na ikakuja kwa hii diversion, ikapita kwa hii mawe, imefunga njia. Ikakuja kaa imepita na hiyo mawe yote. Ndio ikakuja ikagonga gari kaa 3 hapa hivi na ingine singine zikagongana hapa. Ndio mimi ile person ilikuwa pande ile ndio iligongwa na hiyo lori ya pombe vile niliona mimi nikaiondokea, ikakuja kaa imenigonga na upande. Kuna Nissan ilikuwa imepepa watoto wa shule. Wengi waliumia. Nyakora Mogajuang mano en masira mabende notimore gwenge mong'ere kaka Kiambiti. Wagoyo mos ne anyuola osiepe mabende nolalo wedegi e masira makamano. Kopore gi manya Nyakora Mogajuang atiri nyaka e kaunti ma Kakamega. Jokwe mag pi ochiwnegi siem mar mondo giwuog oko mar luwo yore mowinjore mar yudo godo pi. Kambi mar pi mar Kakwasco e kaunti ma Kakamega ochiwo siem ne jodak e kaunti no ma osebedo ka yudo pi e tok chik mondo wuog oko mondo lu yore maratiro mondo otiek kuo mar pi. Kanoloso kod jofwambo e log tich mar kambino, jata chenro maduong' mar Kakwasco Christabel Ashiono wacho ni achudhe ma osebedo ka kwalo pi osekelo lal mathoth ne kambino. Kawaida kulingana na kisheria kuiba maji ni hatia, but kwa sababu tunataka kukabiliana na hiyo changamoto, tunapeana amnesty kwa hao watu ambao wako na illegal connections. Wakuje tuweze kuregularize hizo illegal connections, na wenye watajitokeza kuanzia leo hadi hii mwezi iishe, tutawapea hizo penalties. As long as customers wenyewe wakuje wajitambulishe, tuende to regularize hizo illegals na wapate kupata maji sawa sawa. Kile tuna recover only is 60% ya maji yenye tunasambaza. We lose around 43%. We can't account for it. Na hizi illegal connections ndio zinachangia sana. So wateja wetu huko nje inafaa wajue wakati ambapo hawatumii maji, hawako kwa nyumba, inabidi wapige ripoti kwetu ili tujue tuweze kwa disconnect on request. Hiyo sasa kwa system inaitwa turn off on request. Kopogre gi mano en joma ne odar e miechegi kata IDPs masani odak e hema e gweng' ma Kianjogu e kaunti ma Laikipia. Koro kwayo piny owacho mondo ochwale chenro mar darogi e hema kendo chiwo negi lowo mabende ginyalo dakie. Giwacho ni jok mane gidwaro ni okonygi osebedo ka temo e kinde mosekalo, mak mana ni moko kuom apisa mag piny owacho e kaunti ma Laikipia osebedo ka geng'o negi ka giwacho ni familia modak e hema wuondore ni ne odargi e miechegi. Coordinator margi James Mwaura wacho ni koro gidwaro mondo piny owacho ochwal lwetgi mar konyogi yudo lowo maginyalo dakie. Nyakora Mogajuang kowuok e kaunti ma Laikipia tiri nyaka e kaunti ma Kilifi, kamodo ni thoth joma chuo e kaunti ma Kilifi pod neno pek mar rwako komo nyuol. Kaluwore kod mine mane ochopo e romo mar thieth manono mane obagi achiel kuom osiptende e kaunti no. Giwacho ni chunogi mondo gipond ka gidhi yudo chenro mag komo nyuol, kaluwore ni chuo gi tamore ka gidwaro nyithindo modhuro, gino ma giwacho ni hinyo ngimagi. Lakteche wacho ni pod gibiro dhi nyime kod puonjo jodak e wi ber mar komo nyuol e kaunti no mondo orwake gino mabiro miyo gi yot e ngimagi. We actually have provided a lot of information. We have the information education flyers here that has information on contraceptives and where they can access, why is it important.
And today we are also having a one-on-one with the women. Our doctors are also speaking to the women and just letting them know the importance of them, accessing contraceptives. And just to mention that we've also brought the modern contraceptives, the long-term. So this means that they are able to access these services and they can take modern contraceptives that will last them up to 3 years, 5 years. Nikimwambia bwanangu, manake nimezaa haraka, nimwambia bwanangu kwamba kuna zile shindano za upangaji uzazi, yeye anasema kwamba nisipange kwa sababu hata kama ni watoto 10, yeye anaweza wafundisha kama ni shule. Sisi wa baba mara nyingi tunapewa kashfa ya kwamba tunakataa kupanga uzazi. Na hilo si urongo, ni kweli. Na tunakataa na sababu. Manake katika kupanga uzazi, mara nyingi wanaodunga zile sindano wanakuwa wazito kupita vile ulivyokuwa unampenda. Wewe ulimpenda alikuwa mwembamba, sasa anakuwa mzito. Sasa hiyo inabidi zile sindano sisi tunazikataa. Tunasema afadhali wasidunge hizo sindano. Mimi mwenyewe nilijikubali. Manake hili shirika Decides walikuja wakatuhoji, nikaona challenge kubwa haipati baba. Ni mimi kama mama ndio ninapitia hizo shida. Nikachukua mimi mwenyewe nikajieleza kwa daktari, hata hivi unavyoniona naweza kaa kwa muda wa miaka 3 ndio nikapata mtoto mwingine zaidi. Nyakoro magajuangi wach mar jiwo nyuol ahinya e gwenge mago mag Kilifi bende makelo wa e giko mar weche manyien odiochieng' makawuono. Kata kamano kaka pile uneno chenro makama achiel kachiel kata mana e mbui magwa duto mano moriwo Ramogi TV e Twitter kanyakla kod Facebook. Abiro chako gi moko kuom ote mabende donjonwa gi sani mano lai marwa mar weche machuok 23600. Bang'e abiro samo moko kuom ote mabende ioronwa e mbui mar Facebook. Kacha ko gi lines mago mag SMS. Otieno kiwuok Sindo iwacho neno chenro kende mor ahinya nitiere weche mabende wacho kanyo mokanyal somo gi sani e yamo. Otoyo Maganga iwacho ni wuoko Yugis iwacho ni imor gi wach mar bodo. Nyasaye mondo par jo Kiambiti moyudo hinyruok e masira marapaya iwacho ni in Kennedy Makasimba kiwuoko Yugis erokamano ahinya. Hello Ramogi siganda MCA moyierno omora matek. Ramogi TV ler kabisa manen kare MCA Manakuru no notimo mana kisera mare mar ombulu kotiyo gi punda nwaneno kata mna moko kuom josiasa tiyo gi kalapapla tiyo gi geche madongo dongo tiyo gi punda mar sero ombulu machutho no yiere e kom. Ma Timotheo kawuok Migori aneno TV e yo makare erokamano ahinya. Joyce Nyargi yawuoyi apongeza MCA kama na nyinga en Sharo nocho ni pongeza MCA Manakuru kiwacho ni koso pesa kikmuni chopo singoni puoch gi pak nenene erokamano ahinya. MCA no nyinge nene. Ramogi TV wawinji maler ka wantiere Rombo amor gi Nyasachwa kuom paro George mane ok nyal mano George nene e kaunti Manakuru. Wawe Nyasaye oluong ni Nyasaye Karo ka antiere Rongo erokamano ahinya Karo. Okech kia Kimai iwacho ni igoyo mos kaluore gi weche mabende noyudo masira kata mana anyuola mabende notimore gwenge mag mar Kiambiti erokamano ahinya. Yene mar mondo miasoma na ote machuok mano mawuok e mbui mar Facebook bende pokaloro chenro kama. Sultan Nasir Abdullahi iwacho neno e makare kintiere magawa moro mantiere gwenge mag Rongo iwacho ni Ramogi TV mor gi Ramogi TV. Nema Leti imbe na neni iwacho ni yes jo Ramogi walendo yo makare erokamano ahinya kendo wacholo ni weche mana kaka udwaro. Med mana oro ote magi otego biro bedo kwa somo kwa dhi nyime gi chenro makama. Katika manya kwa Ramogi juanga neno kasa en saa 5 gi dakika 52. Manyiso dodo mwana dakika matin kende tuwachopo saa 6 mar odiochieng'. Nwachako chenro makama saa 12 mar okinyi gi chenro mar Rupinya. Sandi korwa chope kidieny mogik e chenro mar mbaka oromo. Erokamano ahinya kuom bedo kodwa chakre okinyi makawuono chenro mabende notayo gi Joyce Oduoro odiochieng' makawuono Cleophas Oluoch nokawo mana yueyo matin. Wabiro bedo kendo kanyakla wan duto adek mano chieng' wuok tich. Akwayo ni mar mondo mi ibede gi odira makare. Erokamano ahinya ne joma bende notayo chenro makama koriwo director mar odiochieng' makawuono Alex Obado mawuok e gwenge mag Uyoma. Wantiere gi jogo picha jomak duond bende aneno ka Ben Gini aneno ka erokamano ahinya. Okinyi makawuono bende aneno Mdawida bende nika erokamano ahinya. Kokamano akwayo ni hawi maber ibede gi odira makare ibede bende gi odiochieng' makare. Kiparo seche duto ni kwe e ber budho. Kokamano an mana taye chenro ni nyinga en Sharon Ongao.
Citizen Digital is proud to have emerged top and been selected for the 2022 Google GNI Middle East, Turkey and Africa Innovation Challenge. With Google's support, Citizen Digital will increase its capacity in news gathering for our viewers and listeners under the Wananchi reporting platform. Download Kenya's #1 app, the Citizen Digital app today, and get the news as soon as it happens. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2# now. 10 bob, ashu, kinde, ekomi, apar, ikomi, mahumi. Kwa shilingi 10 tu, Shabiki.com inakuletea nafasi ya kushinda $300,000 kwa jackpot mpya ya Major Leagues. Hii ni jackpot iliyo na mechi 9 kutoka ligi kubwa duniani. EPL, La Liga, Serie A, Bundesliga, French Ligue 1 na ligi zingine kubwa. Tuma neno MJP kwa 29063 for a chance to win 300,000 shillings daily. Major Leagues Jackpot. Cheza na 10 bob kila siku. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 4. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. I know you done show me love, but if you